It's like he has a fight, different from the community. Bukan. Tumeona the deputy president akikuja mpaka nyumbani hapa Meru, anatuzi mzee wa Njuri Ncheke na gavana wa Meru Kiraito Murungi mbele ya umati ya watu. Hiyo ni heshima ama si heshima? Hiyo si heshima kabisa. Ya tatu, tumeona yeye akienda kabisa kwa magazeti na kwa media anasema ati waziri Peter Munya anataka kumuua. Kwa hivyo tukiangalia ile mwenendo wao umefuata kwa DCI Kinoti, waziri Peter Munya na gavana Kiraito Murungi, hiyo ni kama kumaliza ukoo wa Meru, kwa sababu hao ndio wale watu wako mbele ya Wameru. Na kama una heshima kwa hao watu, basi sasa huyu mwananchi wa kawaida uko na heshima gani kwake? We are very saddened by the Deputy President, William Samoei Ruto. The people that you are fighting with, Peter Munya, Kiraito Murungi, these are our elders. Hao ni watu wenye, we look upon them. So if these people are not there, sisi hatuwezi endelea vizuri kama youth. What problem does Ruto have with the Meru leaders? That's our question we want to ask, and want to know exactly from not even his associates, Ruto himself, what's the problem he has with the Meru leaders. And if you have a problem with the Meru leaders, in general, you have a problem with the Meru residents, or rather the community in general. Dul matayo yiero e pachoka IEBC owuok oko mar jiwo jo Kenya ne ikruok oseketi makare ne yiero kendo kwedo lipode madibed ni tudo duol no gi maling'ling moko manyalo ng'iko yiero no. Chris Owino ni kod lerno. Ndalo 13 motelo ne yiero maduong' mabiro, duol matayo yiero e pacho kae olero ni chenro mag ikruok ne yiero mabiro dhi nyime e yo makare. E ote ne ute fwambo weche, Jakom IEBC Wafula Chebukati oyango ni gisechako tero gik tayo yiero mabiro kaka masinde mag yango nyinge jogo ombulu kata kimskit e kuonde luto ombulu maromo 46,229 mapacho kae. Kaka yo mar neno ni chenro mar yango nyinge jogo ombulu kitiyo gi lony manyasani otiyo maonge ng'ikruok moro amora, IEBC ne onyiewo kimskit manyien maromo 14,000. Makoro dhi chwalo kwan mag kimskit ma idhi tiyogo e yiero madwe manyien nyaka 55,100. IEBC bende osingo mar dhi nyime kod tiyo kanyakla kod jolar tend piny kanyakla kod agents magi ewi ikruok ne yiero mabiro. E kindeno, IEBC osingo ne jo Kenya ni giseketo okenge duto mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga. E twak mare achiel kachiel gi Ramogi TV, Commissioner mar IEBC Justus Nyang'aya ogoyo iye piny ni gisedino rode duto mag kwalo ombulu. Wan gi biometrics ne wa register jowa gi lwedo. Koro wadwaro ni sama wa identify gi gi yangore no ni gin ng'ane gini, ibiro time gi lwedo bende. To chon ni time mana gi kitambulizo, itime gi ID. To sani kionge lwedo miketo kama, tibiro mana gi ID mari, to bende wakete machine, to ng'iyo to golo pichani, to gi details magi. Koro miyo bedo matek mondo ng'at maonge ID, to kendo ng'at mane oko register, to gi jok mane marach no osetho, ok nyal biro kendo go kura e station. Nyang'aya bende onyiso geno mare ni kambi mar Smartmatic dhi tayo yiero mabiro e yo makare. Kane imiye tenda, to ji nodhi e court, odhi e high court, odhi e public procurement board, odhi e court of appeal. Jogi duto te nowacho ni ng'anie organization ni
ema umi tenda no. Madine bed ni no rach kaka ji wache no, ke jo kuonde moko to be ji time gik maricho to moko bende beyo. Ayuda ng'ato ma is ideal, eh? En bende nitie kuonde mosetime gik moko maricho, nitie kuonde mosetime gik mabeyo. To ka jogi all this level mar kotwa wacho ni ng'ani ni ng'at ma monego utigo, wan watiyo mana kode. Ewi weche mag jopiny Venezuela adek mane omaki paw ndeke ma JKIA nyang'aya odok ne apisasgo ka oyango ni gin jotich mag Smartmatic ka bende okwayo josiasa mondo we loso e lo IEBC. Chris Owino, Ramogi TV. Jakom ODM John Mbadi kod Senator Masia James Orengo osiemo jakom IEBC Wafula Chebukati ka gijiwogi ni one ni obagi yiero ma onge chochni. Mbadi owacho ni yiero iloyo gi yore mar ler mal gluto mbulu ma ok andika magigolo seche duto. Korka kore James Orengo onyiso Chebukati otigi chike. There is this debate of the commission, Chebukati. You are now not inspiring confidence. Chebukati, you must understand that electoral process must be confirmed. The outcome of an election must be confirmed through an electoral process. You cannot be independent from Kenyan scrutiny. You are only independent as far as decision making is concerned. Yes. You cannot be directed by anybody. But election is a process. It is not only for the IEBC. The security agents are there. There are also stakeholders. We are stakeholders in this election, Chebukati, and we cannot leave you without scrutinizing what you are doing. We want free and fair elections. So anything that comes in must come in a clean way, without doubt. During 2017, the nullification of elections came because of the process. So we don't want anything. Kwa wale ambao wameona ni kama watashindwa, wanataka kukimbia kotini kwa sababu ya process. We want a clean process because we believe Raila Amolo Odinga is going to be the 5th president of this Republic of Kenya. Jalarkom Governor ma Homa Bay gi otiko mar ODM Gladys Wanga ne otero kisera mare marombulu e gwenge mag Adiedo e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Wanga ne oyuoro e chenro mar yawo gedo mar ndara mawuok Adiedo ka ochomo namba Karabok, magedo mare dhi muonyo omenda maromo bilion 1 ka wuok e piny owacho mamalo. Wanga ne ni kanyakla gi jalupne Oyugi Magwanga mane okwayo wuon oraka madhi loso apayano mondo bi oneni atamalo maduong' mag tije omijo mawuok e alworano. Mondo tijni orum kaka wawache cha. Sirikand ODM nyaka donji ka gwambo wunyalego betimore nade be donjo. Mani adieri. Ing'eni tich be nyalo chakore kanyo to ka be ji ok luwe motegno. Nadi be nitie ng'ama dhi manyo nu gigi mondo gigi orum te. Ubro po mana ka jachino twe oketo tinge bath ndara, owalore otimore nade. Nikech ng'ama lu wach pesa otimore nade onge. Mane momiyo wadwa kwau ni ombulu te kendo te 100% mia iwi mia wago 6 piece malo nyaka kanye nyaka piny mondo tich otimre nade odhi mbele. And also take this opportunity to ask the contractor that at least the 70 or 80% of the job opportunities should actually be given to the locals. And I hope that you will continue doing a quality job for this road even to last for some time before it is being repaired. Gwengego mag Nyanza otelo e gedo mag kilese mag lai manyien mar somo mano mar CBC mane oyanga kod jatend migao mar somo Ngire George Magoha e kinde timo limbe e skunda ya wuoyi ma Hospital Hill Nairobi kuma ne orange gedo mag kilese mag CBC. Magoha okoni kata obedo ni gitemo matek mondo gedo mag kilese go oruma kapok yiero maduong' mar tarik 9 ochopo. Kaunti ma Nairobi kod mano ma Mombasa pod yuago chien.
I think we are now going to about several hundreds are complete. If you want to ask which region is leading, unfortunately that is the Nyanza region, where for example in Migori, out of 81 classrooms, they have completed almost 50% of them. If you want to say lagging, the cities, Mombasa and Nairobi, have always been the headache. For whatever reason, I can't understand it. Because if we have commissioned a classroom in rural Alego Usonga a week ago, why not this one? And we are now very focused in terms of assuring the general public that the balance of the 3,500 classrooms should actually be complete just before a day or so before election. E kaunti no ma Kisumu en ni jodaka mawuok e kar dak mayuto ji ni piny e kaunti ma Kisumu sani koro dhi nyime kod nwang'o fuong'ruok kotenore kod weche mag keyo pi kod ler mar alwora mabiro bang' ka kambi ma keyo pi e kaunti ma Kisumu Kiwasko kod mano ma ochung' ne rito ler mar alwora Fresh Life keto kenge mag bero yore pi kod ler mar alwora go. Jatatije e kambi mar Kiwasko olero ni chenro mar thiedho minyaga e alwora go ni piny kendo mano emomiyo gimakore kanyakla mondo jodak makono onyal daka e alwora makare. Gimomiyo ne wariwore gi Fresh Life nikech jo Kisumu mobedo connected to siwa tin kabisa en gina at 18%. Koro nano ka ji mang'eny tiyo gi gimwaluongo ni on-site sanitation mago choche mokuny to gi septic tanks. Koro nwa wuoyo gi jo Fresh Life ma is a private entity mondo ka ginyalo biro mondo wariwre mondo wakony jok ma odak kuonde ma yuto ni piny. Koro Fresh Life sani osekelo choche chiegni 600 mantie Nyalenda. Nwachako gi Nyalenda kaka pilot to bang' mano to koro wabodhi kuonde mamoko kaka Obunga gi Manyata. Tudruok wa mwasebedo kod Kiwasko kod Fresh Life osekelo furuk maduong' ahinya ne jogo nikech ka okwa loso yore maber mag rito minyaga kendo gologi kuma wantiere alworawa mapiyo to tuoche mang'eny bedoga. To nyaka ne jogi chak tich kodwa wasebedo kodgi waneno ka nitiere pogruok maduong' ahinya kendo waneno ka tuoche dok piny, tuoche machando ji e alwora kaka tuoche chalo kaka mag kipindupindu, tuoche moko kata kaka typhoid, tuoche mag diep mang'eny mobedo machiegni gi minyaga waneno ka dok piny kendo mano en gima duong' ahinya biro konyo ji. Kama ne jo Fresh Life omonwa choni wayudo ni ngima walokre sana. Kwanza chowa ni gioko to king'eyo kaka Nyalenda ntiere, Nyalenda en kuma dak tek samoro. Koro kaka en gioko kono ne bet matek nikech samoro gotieno iyudo ni jok moko ne dhao koro inyalo bed ni iyude crossfire margi. Koro mane ogere iye kae no bet mayot nikech ji koro mane ntiere kae na nyalo yude sa. Ramogi ajuanga gi wachno mar bero alwora e kaunti ma Kisumu kata e kardaka Manyalenda e kaunti ma Kisumu e mochopo godo e giko weche manyieno kinyi makawuono. Moko kuomu benda neno koriwore kodwa e Facebook kata kama wantiere live. Collins Onyango wacho noneno waka entiere Nairobi wacho kanyo ni good morning. Maika Chuchu bende wacho noneno waka entiere Istanbul mano Turkey. Makakumu Junior wacho noneno yo makare ka entiere Kirindo Kasgungwa Mbita. Musa Urure bende wacho ni oyie gi jomeru kuom chung' margi. Nani Moseso benda neno wa okinyi makawuono kendo wacho kae ni good morning. Ote mamoko bende aneno kae mano ote mara Evans Onyango ka bende owacho ni oyie kod wechego mag bero kata gedo mag kilese mag CBC ka bende wacho ni mano biro konyo e ting'o malo chala mara somo e pacho kae. Ramogi ajuanga medo oronwa ote mari
waseng'isi ni nyalo oronwa ote mare namba mar 33600. Facebook kacha bende wantiere live Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. YouTube kacha bende wantiere live YouTube page marwa ma en Ramogi TV. Jithulo ni nyako Ramogi Juang yena mar mondo mi akaw yoyo matin toka yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluocha abiro donjo kod nonro mar gazeta kikidhi mabora. Crispin Otieno, Kanikisi, ma Ramogi TV. Atemo wacho ni baba u en amarach. Baba u baloenda pandei en jakuo. Koro ini biro rango katapki ni kare koseda. Mana dier badki. Ana biro rango ko wacha dier. Ageno ni onge gima Bihano timo marach. Dawe, ing'eyo ni Bihano emo konyo. Koro gimoro amora manotimore ne baba chieng'no, chal ka gima Bihano noko timo gigo. Mano nyiso ni Shradhe manotimo gigo. Kitume mawakelonu otenore endhadhu maggi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko. Baby fill my command like zombie. E chenro mag tiedero ngoma uwake Akimwaga pesa nitalegeza Tum Dagmor Ramogi Night Etira diane dala Magite mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima.
inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ramogi Jwang oyaore kendo waduogo ka bang' weche manyien koro sirumo kanyo kendo koro sanoda mana nono gazet mantiere ka kaono ni gazet mar Daily Nation ka Business Daily wadarango ni weche mag siasa wacho nade to mondo mi waulosi gigi duto warango gi koda jafwambo osebiro kae okinyi kokinyi katemo mana nono okinyi ma kawuono wantiere gi mor mar bedo kae koda Chris Owino. Chris machiegni. Erokamano Cleo. Oda inu maoni ubena ngisi ni machiegni ikechaka nya adala cha idhi Kisumu nyaka sani wacho ni wan makare kendo buore Nairobi ka gik mathoth timore ini chiwo yo machalo na chiwo yo makare duoko Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny nono kendo geno marwa en ni odiochieng' bende biro dhi yo makare ka wamedo nyiso jopiny gik matimore odiochieng' ma kawuono ng'e ndalo ringo nyiriri sani iwacho ni higni olokre dweche olokre jumbe olokre ndalo olokre seche olokre dakika olokre nyiriri odong' ndalo 12 wachomo yiero maduong' tarik 9 dwe mar 8 kata kamano weche thoth wacho ni nitiere gik mathoth matimore konde duto mar piny Kenya. Wadarango gazet ma kawuono ka waledha ni gik mage ma omi pek inyalo konwa sani ni yudo e yo machalo nade wane Facebook live mar Ramogi TV ikonwa ni yudo e yo machalo nade kaeto watudore mane Ramogi TV ka SMS line marwa bende en 33600 ikonwa ni yudo e yo mane to en morwa nin kodwa kama intiere kanyo. Wachako gi Daily Nation ma wantiere go odiochieng' ma kawuono nitiere twak mar jatend piny jogo malaro kom ten piny Kenya odiochieng' manyoro nineno twak tielo mokwongo gi tielo mar ariyo odhi yo machalo nade Chris mano mar Ruto en kende bang' kane Raila Odinga ong'anyo Wajakoya bende ne ong'anyo ne en odiochieng' marach ne jogo ombulu 22.1 kaachiel kod oganda jo Kenya duto nyaka kod ute fwambo nikech ma en chenro mane ute fwambo ma pacho kae te obet kendo ochano omiyo mahino gi duto ne keto pach gi duto kendo gitimo gimbo madwarre ni gimi jo piny thuolo mar kolo kendo piedho jolar kom ten piny 4 mane duol mar IBC opuodho. Kata kamano odiochieng' ikor juma mokalo jachiw wach mar campaigns mag Raila Odinga e yiero ma higa ni ngire Makau Mutua ne omiyo jopiny buo kane olando ni Raila ok dhi chopo e twak makamano kane owacho gimomiyo Raila ok dhi chopo e twak makamano nikech ne giwacho ni Ruto en jalar kom ten piny otiko mar UDA William Ruto en jatelo ma tilo mag mibadhi osemieno kendo en jatelo monge kod dimbrok e weche mag siasa mabiro mar Raila e twak makamano ne dhi luoko chilo mag Ruto e weche mag mibadhi momiyo ne giwacho ni ok gibibiro e twak makamano ne waparo seche moko ginyalo loko pachgi kata kamano mane gima ne otimre odiochieng' manyoro bende ne gisingo ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino nyalo biro e lo Raila Odinga e twak manyoro kata kamano ne ok waneno Babu ok waneno Raila Wajakoya bende ne ochopo e seche ma okinyi tu mapema kapok chenro ochakre bang'e to owuok
kech ne dwaro mondo oket gira tila achiel mana gigo mane gilie koche mago mana weche mag pap ka giwacho kanyo ni Babu Owino makoro nyalo rakore kod William Ruto gin ma gira ng'iny achiel nyaka sani wang'eni ne mana mago jogo malaro komten piny Kenya ema chopo kar kanyo. Nitie gik mathoth mane nitiere ka weche mano maki gin mago momako ngima dhano. Ite mokwongo kanyo nitiere weche mowach kanyo ka Raila Odinga ne ong'anyo ne twak makamano, William Ruto ne ochopo penjo no penje mang'eny moting'o nyaka mago mag Big Four. Gigo mane oduoko kane neno twak odiochieng' manyoro bende gin gigo mane omako mane nigi pek ahinya koso ne en penjo gi duoko kin penjo gi duoko mane ota kanyo kod Yvonne Okwara kod Eric Latif kineno kaka ne iduoko penja bilago ne en gimoro mane ikete ratil kata pi machalo nade. Cleo kwa osadier twak manyoro mokwongo en puoch gi pak ne jota chenro ma odiochieng' manyoro kata otieno manyoro mar one and only Yvonne Okwara Matole mano marwa ka Royal Media nyoro tayo twak e yo mong'ith. Eric Latif mara jo Standard Media Group nyoro tayo twak e yo makare kaachiel kod jotel duto te nyaka Lulu Hassan nyaka Rashid Abdalla ne gitayo twak odiochieng' manyoro e yo modhi makare ka waweyo mana ka wadhi penjo. Penjo nyoro chiek kendo iwacho ni jomoko ne temo kelo ngera ni liet nyoro medre e auditorium mar Kwea seche manyoro jo Yvonne Okwara kod Eric Latif penjo nikech ne giketo jotelo gi e orindi ne oketgi e mbero maliet to moloyo jalup jatend piny en jatelo mosebedo ka goyo kore ni Raila oluoro biro kode e ratil nikech Raila onge kod chia mar duoko penjo. Nyoro en okete e mbero maliet kod Yvonne Okwara kod Eric Latif manyoro temo bagni kod penjo manyoro penje. Mokwongo ne openje ni isebedo ka iwacho ni un ka Kenya Kwanza udwaro mondo umi duol mar doho kata judiciary omenda mondo gichung' kar kendi gibed independent. Gino magiwacho ni chuogo omenda moyedhi ne duol mar judiciary to gima ng'eyo wan ka jofwambo onego bed ni wang'iso jopiny omenda mar judiciary fund ne osekete tim ma ok en adier ni William Ruto ema kokawo telo to dhi kete tim. Judiciary fund ne osekete e tim kendo osechako tich dwe mokalo. Kata kamano nyoro penye ni iwacho ga ni hero ni idhi luwo judiciary kendo idhi kedo ni judiciary to tok yiero mar 2017 un ka achiel kod jatend piny Uhuru Kenyatta kinde mane doho mamalo mogik mano Supreme Court ong'ado oko loch maru ne utiyo kod weche maricho ne uluongo joyal buche ni wakora conmen mago bende weche minyalo tiyogo ne jok miluoro adier mano ne openji to ne obagne ne ok oduoko penjo ni aching kendo mano onyiso kit William Ruto ni seche moko weche mowacho ogin weche ma onyalo timo nikech owacho no koko ni wuondo jopiny ohero joyal buche to koko ni higa mar 2017 mos kana owit duoko margi ne gitiyo kod weche mag achaya ne doho ka giluongo judges ni wakora mago penje manyo penje botame duoko e yo makare. Waura mano David Wahiga Mwaure bende ne ochopo kanyo kane Wajakoya ok ochopo e twak makamano bende to nyaka sani en gimoro monyalo wacho ni kaluwore kod jondiko mar Daily Nation gikete yo makare nyaka Ramogi jwangi nyalo yude e ite no mara 12 kod ite mara 13 wach makamano nitiere kanyo kendo nyaka sani en maino mare ne oketo e weche mag golo omenda ma Kenya kendo mane osebedo kolando kata manifesto mare gigo omuoma ma opandi e bengi e pinje maoko emotion ne oduoke piny Kenya kendo konyo ni oboketo trilion 1 e sekta ka sekta madongo mantie pacho kamano chung mag thieth mag pur kaachiel kod mago bende mag bero ngima dhano kirango ni chung mar Kenya bende odongo kirango David Wahiga Mwaure kaka ne ntiere kata kane oloso ni iketo twak mare e rapim machalo nade. Wahiga Mwaure ken ng'at manyien e weche mag siasa ma en chung mare mar ariyo osebedo ka ochung laro tend piny teno kil kamalo ka bende ma pache liw koro en adier ni e yiero mar 2022 yiero ma higa ni nitiere weche ma jopiny dwaro mondo jochung olos e wiye. Wach mokwongo ma jopiny dwaro
ahinya en loso ewi nengo mar ngima ma oidho malo kaachiel koda weche mag thieth. Wasekaneno ka kinde ka kinde lakteche gomo weche mag somo kich jo klas 6 ma notimo CBC onego beni bang' timo chopo okang' mogik mar CBC e lai mar primary onego beni gidonjo e junior secondary. Gin jopuonjre karibu 1 million gi wiye. Jopuonjre gi nitiere skuni ma pod onge kod classes kata klase mag gidhi some monego beni jochungi wuok oko kendo nyiso jopiny to lai margi e weche kata plan margi e weche mag somo ahinya moloyo wach mar CBC gidhi keto e tim nadi. Mar adek en wach mar kopogre kod weche mag somo kaachiel kod weche mag thieth kod tel mar ngima masani oidho en wach mar mibadhi. Piny Kenya osebedo kawito omenda maromo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. To omenda malal bilion 2 odiochieng' kodiochieng' Cleophas en omenda ma kokete yo makare to kata nengo mar chiemo, nengo mar fertilizer kata nengo mar mafuta nyalo dok piny nikech magi omenda mitiyogo e yor marach kod jotelo matin. Koro koponi nitiere jatelo moro mawacho ni odwaro ni pesa duto ma piny Kenya nosekwale pacho ka ibotere opande pinje maoko odhi duoko. Men wach ma jo Kenya nyalo rwako kod mor nikech mandingling yango ni nitiere omenda mathoth ma jo siasa kod jo hala opando e pinje maoko pesa mane gi kwalo e pacho kae omenda mathoth. Ma koponi nitiere jatelo masingo ni omenda ma kamano nyalo duoko mondo med jopuonj wan kod nok mar jopuonj 116,000. Kopono duoko omenda ma kamano pacho kae nyalo chulo jopuonj osara maber, nyalo chulo dakteche osara maber, nyalo dhi fertilizer subsidy mondo nengo fertilizer dog piny, jopur yud nweng'o maber e kinde ma giuso cham margi kaachiel kod kata na bero Piny kod weche mamoko ma bende chando jopiny. Koro aparo ni Waiga Mwaure nyoro owacho gino ma jopiny dwaro winjo kedo kod mibadhi kod duoko pesa ma osekwal pacho kae kendo opand e pinje maoko. Kamano Chris Owino wadhi nyime kendo kidang'eyo Waiga Mwaure mano David Waiga Mwaure inyalo mana donjo kanyo ite mar 13 mano mar Daily Nation. Kichopo kanyo idhi rango kanyo en ng'ama osechung' nyaka e komno mar governor kolaro e kaunti ma Lamu kochung' kendo kolaro komno mar senator e kaunti no ma Lamu. Ka thuolo mokwongo noyudo ombulu higa mar 2013 noyudo kwan ombulu maromo 1,520 kod 5 ka higa mar yiero makamano ma higa mar 2013 mano Isa Timami mar UDF emane yudo loch kanyo kobedo governor e kaunti ma Lamu ka higa mar 2017 kano laro komno mar senator mano Waiga Mwaure noyudo kwan ombulu maromo 4,889 mane kaunti ma Lamu kama koro jok manoyombo kanyo mano Anwara Loi Tip mano yudo kwan ombulu maromo 14,432. Koro en jal mosebede siasa oseyudo kwan ombulu are uchak chung kamano e gik mantiere kanyo moseyudo kwan ombulu duto ka iriwo kanyo chopo 5,000 kanyo magi kwan mamalo moseyudo mag ombulu. Kata kamano jo Kenya nitie gi thuolo mar yiero jatend piny Kenya ma giwegi gidwaro kaluwore gi twak makamago gi twak mabende osekalo ka giwinjo kuom jok ma opogore. Cleophas kapok kuom ndaka achiel kapok idhi nyime ing'eyo ni penjo nye nitiere nto biro mar Ruto to koso biro mar Raila e twak ma Otieno manyoro dhi bedo kod effect mane? Jomoko ne paro ni Ruto dhi tiyo kod thuolo makamano mar berore ahinya kendo chido nying Raila. Kata kamano kaka nyoro omiye penjo matek manyoro omiye Otieno manyoro nyoro miyo ogolo sura mar Ruto moro ma jopiny ne ok ong'eyo kendo mano nyalo maye moko kuom ombulu kendo medo Raila ombulu nikech nyoro ok gi sulwe mare ne okorieny ahinya kane jopiny paro mana kane jopiny bende wacho ni sulwe mar Martha Karua ne okorieny ahinya kane giparo e kinde mare kod Rigathi Gachagua ma thoth kata king'iyo social media nitiere jogo mawacho ni sulwe mar Ruto ne okorieny kendo mano nyalo bedo plus
mane nyalo bedo a plus e side mar Raila nikech ne ok odhiyo penjo manyo tam Ruto duoko makare onyalo bet piny beno duok bang'e nikech jopiny en kod geno nikech ka Ruto osebedo ka goyo kure ni en aikora adhi twak e yo makare an man kod agenda kata kamano agenda mare noro ok ochopo lek mar jopiny kaachiel kod johera mage ok apar ni ne ubende oparo nochopo kama ne odhi chope ne twak mare nyalo bedo nomaye max matin kwachomo yiero mabiro. Wadhi rango twak makamano korom kanisa achiel wadhi bedo kod okil Kamaloka Girino Dera kani Kisumo kaachiel kod jalony wechego mag telo Fredo Gweno dhi bedo kod studio kaka wanono matut wechego manotimore otieno manyoro mano twak mag jogo malaro kom 10 piny ahinya manotimore odiochieng' manyoro mano kindo ok ne gibedo gi twak sa achiel giduto Waiga ne nikende Ruto ne nikende kaeto wadamana rango ite mar ang'wen nitiere penjo maduong' mabende nyoro achaka nido thuolo mar penjo an napenjo Justice Nyang'aya odiochieng' manyoro ni Abdullahi Abdi Mohamed en ng'a mitudo kod weche mag yiero mapachoka sani koro wache kanyo ni en jatije maduong' mano mar Seamless mano kamino mar Seamless mabende nitiere kod Orak kod Smartmatic maloso wechegi mag KIMS kerange ite mar ang'wen kaka wacho kaka Chebukati koro wacho kaka jogi nomaki jo Venezuela mano yude pacho kamano ne wene wuok kadhi tero stickers makamaga mabende nosewachne gin non strategic election materials machno ok gin gigo momi pek ahinya e wechegi duto mag yiero kane giwuok gidhi romo gi Abdullahi Mohamed manyaka sani koka wang'eyo kanyo ni kare en CEO mar Seamless Limited. To Abdullahi Mohamed ni ubende otiyo kod IEBC e yiero mar 2017 ne en achiel kuom jotich mag IEBC kane pok ogwe tao kendo obiro loso kambi mare miluongo ni Seamless Technologies mabende tiyo kod lony manyasani e weche kaka mag keyo duoko mag yiero ta kowo duoko mag yiero koro adiere makende en ni jo Venezuela kata mana kiwacho Justice Nyang'aya mano commissioner mar IBC e twak mare kod Ramogi TV kod twak nyubedo kod e rupiny mbakoromo enen rupiny ne oyango ni jo Venezuela adekka ne obiro mar ng'iyo weche moldok tiyo kod lony manyasani weche mag yiero kata doko ni ne DCI temo wacho ni ne ok gin welo mag IBC kendo gima Justice Nyang'aya nyolero e yo mang'ith en ni jogi ne obiro koluongi kod Abdullahi Mohamed to Abdullahi Mohamed en local farm matiyo kod Smartmatic ma bende ne Nyang'aya olero ni ok ochuno ni jogi kabiro pacho kae to nyaka ng'is obila kada ging'is okwach kich nikech gin ok gin jotich mag IEBC to ok gin jo pacho kae jo Kenya ma kawuok dhi pinje maoko to nego bed ni lero ni obila ni wadhi e pinje maoko to gijaso form moro to ne olero ni ok en adier ni jogi kane biro pacho kae nyaka ne ging'is obila to onge chik moro ma bende wacho ni ka gibiro nyaka romnegi kod IEBC official mamano jopiny nyaka ng'eni kendo ne ok wa jopiny ni kik wabed kod luoro gin ka IEBC giikore mar miyo jopiny yiero maratiro yiero maonge kod badhruok moro amora kendo ka mana kiwacho stickers ne gin non strategic ok gin gigo man kod duol manyalo chocho duoko mag yiero moro amora. Wafula Chebukati men jakom bende mar IBC ka irango iteno mar ang'wen piny kanyo nitie gimo oboke mane ooro ne ute fwambo mopogore opogore odiochieng' manyoro ne otemo dok ne Smartmatic kaachiel kod Seamless to nok oluongo nying Seamless mano gik moko ma jok moko nyalo bedo ka penjore Seamless Technologies ni en jok mage ikonwa ka ni en ne ondike kendo nochopo noyudo obok mare mar chako tich e pacho kae mano higa mar 2010 mano ka entiere rang'ino malo ni limited company limited liability partnership mano jal miluongo kanyo ni Muna Mohamed kaachiel kod Hashim Ahmed Hussein mano bedo kodo kendo jogi duho ne gibedo ka giuso mana gigo ma itiyogo mag lony masani mag kompyuta mibedo ka giuso kae gi ka iwinjo ni kama gibedo ka gitiye buore Nairobi ka gin Isili
gimonde ikapogore nya gimane ni Nang'ayo wacho nikech ka irango noduogo wacho no kia kata jo Kenya matiyo ka wacho ni debed ni gitiyo Isili en a local partner to gionge jo Kenya magindiko penjo ni local partner obedo local yo machalo nade kago jok ma local matiyo kacha nikech gimane IBC temo wacho en ni gin orak ne gichuko gi orak kod kambi mar Smartmatic to kalure kod chike mapacho kae Smartmatic nyaka bed kod kambi moro mapacho kae koro giwacho ni winjruok e kind Smartmatic kod kambi moro mapacho kae gin ok gidwa ng'eyo gionge kod orak orak margi en kindgi kod Smartmatic koro meno wacho ni ok en tij IBC yango ni to kambi moro ma Smartmatic tiyo go e pacho kae jotije gin ng'ano to gitimo ang'o mano en tij Smartmatic giwacho ka gimoro dhi marach gin gibiro na penjo Smartmatic kopo ni yiero kodhi yo makare ng'at ma gibiro chwalo nyim doho en Smartmatic nikech pesa margi bende gichulo Smartmatic ro Smartmatic e mong'eyo jogo ma gitiyo kodo mana e gima ne IBC temo lero ni gin contract margi en e kindgi kod Smartmatic Holdings to koro jok matiyo kod Smartmatic ka third party kana local branch ama local farm mapacho kae oken tijgi kata kamano ne gitemo goyo korgi ni kambi mar Smartmatic ni okorach kaka jomoko temo wache nikech kinde machien waseyudo ka wacho ni kambi mar Smartmatic ni piny mosetayo yiero kaka piny Venezuela kod piny Uganda nintiere kuo mar ombulu kata kamano IBC ne olero ni kuo mar ombulu mane otimre e piny Venezuela ne ochan kod kambi ne ochan kod duol matayo yiero e piny Venezuela to Smartmatic to bende ne owacho ni kane oter Smartmatic e nyim doho mar High Court nyaka Court of Appeal kod High Court duto ne opuodho Smartmatic kendo owacho ne jopiny ni wabed kod geno kod Smartmatic nikech ne be no rach ka waparono High Court kod Court of Appeal lowito okorak margi manegi manegi temo kendo gikwayo jopiny mondo bed kod yie kod Smartmatic Holdings nitiere weche mathoth mapod timore kae wan gi ite mar ang'wen malo kanyo nitiere wach mar Attorney General mapacho kamano Kiara Kariuki makoro kwayo dono ma Supreme mano dono maduong' mogik pacho kae mondo obet oko dwaro kata kwayo mar Mike Sonko mondo mi wechege mag thiche oko office mane oketo mano chwalo kanyo e Supreme Court mondo mikoro owit oko obeya thuolo Cleophas gimanya kwa ng'eni kila ng'ato ni kod ratiro mare to warome mbele chike mapacho kae kata kamano judges kata joyal buche gibende gin jogo modak e kindwa kik jopiny par ni joyal buche gin jogo mowuok e polo malo jogi bende gin jogo modak e kindwa machas ni Sonko mana ka ja Kenya moro amora kod ratiro mar mondo miye ratiro mare e weche mag siasa gimo ng'eyo en ni poni duol moro amora kata doho oyie mondo duok nying Sonko e list mar jolar kom governor e county ma Mombasa madhi chocho ikrok mag duol mochung'ne tayo yiero pacho kae IBC wadong' kod ndalo 12 kende IBC ose dhi nyime kod print ballot papers kendo gichiegni tieko chenro mar goyo chapa ballot papers koro ok apar ne en paro mariek mondo ng'at machalo kod Chief Attorney General owach weche makamano nikech odong' ndalo 12 kende to wadhi e yiero kopo no duok nying Sonko e list mar jolar kom governor ma Mombasa IBC osegoyo chapa utese mag goyo mbulu manyalo chocho ikrok mag IBC nikech thuolo modong' tin madak duok nying jachung' moro kendo chak goyo chapa ballot papers manyien koro an Coca-Cola aneno ni kata doko ni Sonko ni kod ratiro mare thuolo modong' tin madak wadok IBC kendo e mesa mar goyo chapa utese mag goyo mbulu duoko nying Sonko e list mar jolar kom governor ma Mombasa nyiso ni IBC nyaka chak goyo chapa otese mag goyo mbulu kendo manyien to dong' ndalo adi ndalo 12 otese gi ok gogi River Road otese gi goyo chapa piny Greece to koro mane osogo chapa ka mano nyiso ni IBC nyaka ti kod omenda machielo maromo $900,000 magidhi chulo kambicha mondo gogo chapa manyien moting'o nying Sonko pesa ni dhi wuok kure kane onge budget joyal buche Attorney General Kiara Kariuki
gibed jogo ma seche moko wacho adiera thuolo modong' ne tin madak wang'is IBC ni duokuru nying Sonko e list ma jolar kom gavana to gisegoyo chapo benuru. Ndalo bende osemedo sudo. Sonko pod ni kanyo kentie kaunti ma Mombasa okwedo wach mar 6 piece cha kata doko ni onge debe. 6 piece ni ini nene nade nikech kowacho kanyo owacho ni mano iteno mara beach mana malo kanyo te weche mathoth ma ilose mano mutingo nyaka mage jolupo iwacho ni manifesto makoni gi koni be igolo ne warange kacha mara Godana Doyo ma Isiolo kamachielo bende jopuonje mag ECD bende no mi obok mag tich bende county ma Kirinyaga bende nitie jok moko mane ochiwo mano yudo obok mopogore kasa ne nyalo mana neno wach mar 6 piece ni wacha ni mane mara los bedo ka dhiro ahinya e county ma Mombasa ta ahinya luorno ka dwadho na Mchumbi. An adwa ng'iye kod wenge ariyo. Weng' mokwongo 6 piece ber mana koponi jotelo ma duon buche chwalo ne jopiny gin jotelo manyalo tiyo ne jopiny. 6 piece ni koponi nitiere nomination moko mitimo e yo marachune. Nitiere jotelo moko ma duon buche okelo ne jopiny. Jotelo madak chwalo weche mag dongruok. Koro ka uchuno jopiny nyaka uyier suit. To jotelo ma iyiero e suit gi gin jotelo madak chwal ta development e gweng'. Owacho kanyo Moscow ngadi koloso Mike Sonko owacho ni ati nyaka sani owacho ni Raila Odinga sebedo mana ka chwalo mana agenda mar duon bura mar ODM ahinya ka dwadho na Mchumbi. Owacho ni Azimio duong' kendo owacho ni jogo mane siro lwedo en Mike Sonko onego mi thuolo mar yiero jal moro amora ma gidwaro kata ka ntiere mane ruok mar Azimio kanyo. Ayie kode 100%. Onego mi jopiny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro ok onego bed ni duond bura chuno gi kod jotelo ma ok gidwa. Mae mosemiyo kata ntiere counties to moloyo counties mag Luo Nyanza. Ntiere counties ntiere gwenge moko e Luo Nyanza ma osebedo ka chuno ji kod 6 piece. Omiyo wayiero jotelo madak chwal weche mag dongruok. Raila Odinga mane okedo ne devolution. To counties mag Luo Nyanza odong chien e weche mag dongruok nikech 6 piece. Kora paro ok en paro maber mar chuno jopiny ni wayier rusut. Wayier jopiny kik wayier chama. Mar ariyo kuom seconds 30 kende. Raila mana ka Ruto en ng'ano makadhi kawo telo nyaka obed kod wabunge mare mondo sasa mutero paro kata bill e nyim od bura mondo bill no kal dware nyaka obed kod jo od bura moromo mondo konye kalo paro mag chik kata na bills modwaro mondo keti e tim e weche mag dongruok. Koro josiasa ng'iyo ni ka wabedo kod jo od bura mathoth bro konyo wakalo bills magwa. To jopiny bende ng'iyo ni kik uchunwa kod suit to jomayeri suit gi gin jogo madak kel dongruok ne jopiny. Kodhi nyime iteno mar abich pod piny kanyo no kanyo Raila koro wacho kanyo ni gin ok giluor. Wacho ni we are not cowards for skipping TV debates. Wacho ni twak makamano mano dhi nyime eme nochiwo pache mopogore. Nyoro nolimo gwenge ma Meru kendo mano bende ne mana mako kaka odhi kanyo mano koro kolose wi en odhi rakore mana gi William Ruto e debe. Wacho ni twak kamano to noko ne tiende mar chopo. Adier makende en ni machas ni wan ka jofwamb weche kod jolony kod jogo ma ng'iyo weche e rang'iny mamalo nyalo bedo ni ohero debate kendo debate nyalo loko pachgi. Adier makende en ni debate gi kata na twak manyoro obago odiochieng' manyoro ok lok thoth paro ma jopiny. Thoth jopiny ok lok pachgi nikech debate. Kwang'iyo yiero mar 2017 jatend piny Uhuru Kenyatta ne ok ochopo e debate makamae to ne kendo obedo jatend piny. Koro thoth jopiny debate ok lok pach jopiny ahinya. Giloko mana pach jolony kod jogo mang'iyo weche iratil mamalo. Lakini jopiny 99% mag jopiny ok kaw chung' margi bang' neno debate. Gikaw chung' margi kalure kod kaka oganda digoyo ombulu ka achiel kod kaka mbi mar ng'ato chal. Koro kapar ni debate gi loko pach oganda ahinya. Debate gi ok kony jopiny ka uchung' margi. Jopiny ka uchung' margi. Kendo nyalo ng'isi Cleophas, wasebedo ka waluoro e piny Kenya mangima kod campaigns ma Kenya Kwanza kod Azimio. Gima nyalo ng'isi en ni thoth jopiny ne osekawo chung' margi dweche 2 mokalo. Kendo ne gise
yiero jatelo magi dhi goyo ne ombulu e laro kom gavana, kom seneta, kom jalar ten piny kod kom mamoko. Moka par ni kan tiere jogo mapok ogolo chung' margi to dak kala tamalo 10, lakini thoth jopiny ne osekawo chung' margi chon dweche 2 mokalo. Ka gichomo yiero mantie kanyo, wechego mag yiero pod nitiere. Wacho ni gigo mibiro parago telo mar Jubilee ma Uhuru Kenyatta nitie achiel kod William Ruto. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta nolimo gwengego ma Nakuru, ma bende ne oyawo kuonde mopogore opogore. Mano chak lose ite mar 5 to dhi nyime nyaka ite mar 6. No kanyo koro ka okono Ruto, owacho ni Ruto osebedo ka wuotho mana e wechego mag miriambo kogoyo kampen ka gi kacha. Weche mag miriambo osebedo mathoth ahinya e kampen mag William Ruto. Ruto nyoro bende wacho ni nitie gigo mano dwa timo to bang' handshake ne ok otimogi. Ing'eni Ruto mana ka jasiasa moro amora kik wagure msmala ahinya. Josiasa chal Ruto bende mana ka jasiasa moro amora owacho mana gima nyalo konye mondo oyud ombulu. Gima wang'eyo en ni nitiere moko mosga bedo ko wacho madiera, nitiere moko bende osebedo ka oriamo, nikech mokwongo Ruto osebedo ka wacho kendo onyiso oganda modak gwenge makadho wadh Nam Chumbi ni Raila kod Uhuru ema ne odaro dho wath Mombasa nyaka Naivasha. To dho wath ma Mombasa, chenro mag tije mag dho wath ma Mombasa ne odar kod Uhuru kod Ruto. Kendo chieng' mane ne ichako ayanga chenro mag dho wath ma Naivasha, Uhuru kod Ruto ne en kanyo. Ma ok en adier ni Raila kod Uhuru kende ema ne obedo kod chenro kendo ochako chenro mar daro dho wath ma Mombasa nyaka Naivasha. Gini ne chenro mar daro tije mag dho wath ma Mombasa nyaka Naivasha ne otimore e kinde mane Uhuru ne en jatend piny to William Ruto jalupne, kendo ne gin odiechieng'no ne gin karachiel kendo ne gigoyo picha ka gipuoyo chenro makamae ma wacho ne en double spake. Ne en kod Uhuru chieng' mane daro tije mag dho wath ma Mombasa nyaka Naivasha. Koro mano osebedo ka uwuondo jopiny, ubende ne ni chenro ni. Kaka machielo ite mar 6 Uhuru Kenyatta koro kanyo oyawo. Mano anyalo wacho ni en kambi mar thedho teko mawuok e bolo. Mano geothermal plant ma koro Uhuru ne oyawo e gwengego mag Nakuru. Ka irango kanyo ka nitiere kanyo magi dhi konyo migepe mopogore opogore ahinya migawono mag teko ma pacho kae. Kirango mar energy no kanyo ka Monica Juma nitiere weche mathoth ma oganda osebedo ka wacho ni inyalo ti gi teko machalo nade mar nyayo dongruok e sekta mopogore opogore. Nitie mago bende mirango ni kata sani piny mangima nitie gino miluongo ni global warming. Ka nitiere kinde ma chal mar kor lwasi bende dhi ka kethore, inyalo ti gi teko machalo nade mondo mi oganda oyude thuolo moro makare mar dak e ngima moro maber bende. Kata kutieko manyalo bedo achiel kuom weche moko mag dongruok modhi bedo kata ka oyawa yanga. Ka ineno kata na onge mar chiemo e piny mangima, gigo makelo onge kata nok mar chiemo e piny mangima en lokruok mar koro mar kor lwasi. Ma lokruok mar koro mar kor lwasi okel kod tiyo kod teko stima moko achiel kod gigo manyalo ketho kor lwasi. Koro green energy kata geothermal energy magi weche ma dhi bero kor lwasi kendo magi nyalo konyo e kedo kod weche mag kata kedo kod midhiero mikelo kod lokruok e koro mar kor lwasi kata climate change kata climate warming. Global warming osebedo ka okelo midhiero mar nok mar chiemo e pinje mag Afrika kaachiel kod pinje mag jowagunda. Koro ma en paro maber mar neno ni ok waketo mahinowa duto e teko stima, to wanyalo kelo teko kwatiyo kod teko mawuok e lowo kata na geothermal mondo konyo. Nikech wabende waseneno ka nengo stima idho malo e pacho kae. Koro kwatiyo kod geothermal to nyalo duoko maybe teko mar nengo mar teko stima e pacho kae mosebedo ka idho malo, kendo kata iwacho ni osebedo ka ikelo kaluwore kod weche mag mibadhi e migawo mar teko stima kata migawo mar teko.
picha mineno kanyo kora mag joma mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaachiel kod jatend migawo no mar teko mapacho kamano en GCS Monica Juma kaachiel kod jata tije maduong' mar KenGen mano Rebecca Maino kaachiel kod jakom mar board mar KenGen mano Samson Mwatathe e kindego mane yawo kanyo Olkaria 1 Unit 6 Power Station odiochieng' manyoro. Ite mara auchiel piny kanyo nitiere weche mag doho. Okia Mtata mano jal makero ne ratiro mag oganda kendo en bero osebedo kochopo e doho ka nitiere buche mopogore opogore mochwalo. Sani koro wacho ni onge kaka duolno mar doho mano Judicial Service Commission nyalo bedo ni opuodho kata wanyacho ni ogwelo kata wanyacho ni oyiero jong'ad buche 7 mondo odhi ochopi kendo kawo kar ji 6. Wacho ni 6 vacancies mantie to oyier ji 7 mondo chopi kendo jatend piny Kenya bende ne osepuodho kendo jogo nosechamo muma mar chako tich e apisi margi. Okia temo wacho ni JSC en kod conflict of interest. Wach makamae onego bed ni ubet tenge nikech en duol mang'iyo tich mag joyal buche. To otiyo ne joyal buche duto moko onego bed ni okawo kore. Wach moro amora motenore kod weche mag joyal buche. Giwacho ni in ka headmaster. To in ka in headmaster mar skul onego bed ni ok inind nyakonchiel. Onego bed ni ichung' e diere mar neno ni ikedo ne ratiro mag jopuonj duto. Koro otemo wacho ni Judicial Service Commission men duol mochung' ne ng'iyo kaka joyal buche tayo weche gi e pacho kae. Onego bed ni kawo chung' madiere moko onego bed ni onindo nyakonchiel e chenro moro amora motenore kod tije mag joyal buche ka bende owacho ni ne ntiere weche mane okolu chik mapacho kae e kinde mane JSC puodho kata walo joyal buche 6 go. Joyal buche nyinge joyal buche mane ochwal ne JSC ne oting'o Mwangi Gashoka, ne oting'o Luka Kimaru, Lydia Achode, Fredrick Ochieng, John Mutivo, Grace Ngenye kod Aroni Abida Ali. Magi joyal buche mane onego bed ni ipuodho kod Judicial Service Commission. Kata kamano Okia Mtata wacho ne okolu chik madwarore e puodho margi. Nitiere gik moko mane otimre ataro kod chik motayo gwelo kata walo joyal buche kendo mano miyo ochayo JSC ne okoluwo chik madwarore e gwelo joyal buche makamagi. Kiwacho ni onego bed ni giyudo promotion e gwenge mopogore opogore, kidienje mopogore opogore mag do, nitiere mago mag law kaachiel kod alwora, nitiere mago bende mag ndiko ji e tich, mano Employment and Labor Relations Court, kaachiel kod mano bende mar dono mar appeal, jogo mane ochopo kacha kendo jogo mane osechamo muma. Warange ni ite mar 7 masira makoch mar apaya no mano timore Tharaka Nithi. Kineno kanyo nitiere Nithi, wacho ni bas mane onego ji mar Modern Coast nitie weche moko mane okorangi mane nyalo bedo ni nyalo konyo oganda kade orangi e yo moro makare mar neno ni oganda oyudo arita makare. Mana kaka dane wang' jowi mari kanyo nitiere picha mar gari kata bas mantiere kanyo, gik mopogore opogore mane bas onego bed ni bedo go Chris. Kerango mana kanyo mos ineno kanyo nitiere gimiluongo ni emergency door. Ka nitiere masira mapoya motimore inyalo wuok e yo mana malo kanyo. Iwacho ni onego bed e bor maromo nade. Gik moko manyalo bedo ni ne onge kare Januari nyaka sani. Oganda jo Kenya maromo 718 mano moting'o jowuoth kaachiel kod derepe osewito ngimagi. Cleophas ng'eno weche piny iwacho ni migepe mag piny owacho mar Kenya gin ga reactionary state agencies. Maka gimoro osetimore kore ka giloso. Ka gimoro pok otimre tok gilos. Iparo olalo man onego okawo ngima mag jopiny e gwenge mag Ukambani. Mamwingi. Iwacho ni gima osebedo ka kawo ngima jopiny higa ka higa. To piny owacho osebedo bedo ka wacho ni wadhi loso olalo ni to higni makalo. Koro ka dhano osetho kore ka piny owacho wuok oko ni
onego bed ni waloso olalo ni. Koro king'iyo olalo mane masira mar apaya otimre gwenge ma Tharaka Nithi, owachore ni osenego ji mathoth. Dhano mathoth osebedo ka tho e olalo ni chakre higa mar 1990 gi wiye. Mok en gima nyien. Onego bed ni piny owacho osebet piny gi ng'in to en design mar olalo ni marach. Kaka ne olose kose ang'o manyalo bed ni loko. Inyalo paro mana ka masira Mai Mahiu kod Sacha Ang'wan. Ne ochuno ni jopiny otho mang'eny kore ka piny owacho ochak kawo okang' mopie mar kedo kod masira mar apaya e yo makamano. Koro aparo ni duol mochung'ne rito ngima mag jowuoth, mano NTSA, onego bed ni timo inspection i geche duto te mating'o jowuoth mar neno ni giluwore kod chike ma oket. Kan mana kiwacho emergency door onego bed ni nitiere, first aid kit onego bed ni nitiere, to onego bed ni joriemb geche gi drivers bende yudo yweyo moromo. Nikech kane iwinjo achiel kuom anyuola mar jogo mane owito ngimagi, wacho ni in fact ne en anyuola mar driver mar gari no, ne wacho ni pok oyweyo kuom thuolo modhaw, pok oyweyo kuom thuolo mathoth. Odhiyo to oduogo kano wuok oko ni en makeno dhi duoko gari no odiochieng' makiny. Koro onego bed ni derepe mag geche ma ting'o jowuoth, to moloyo ma ting'o jowuoth e kuonde mabocho kata long distance, imiyo yweyo moromo. Ok ni driver achiel yweyo modiochieng' achiel kendo to otiyo wik mzima. Onego bed ni imiyo gi thuolo moromo mar yweyo. Gibende gin dhano nyaka ywe. Mar ariyo, onego bed ni driver gi ichulo gi omenda maber ma motivate gi. Wach makelo ne owuok en ni drivers sa derepe mag gari mar modern course ma pok oyang, lakini wach mane owuok en ni pok ochul gi chakruok dwe mar 3 higani. Koro mano bende ni miyo gamna allowance mar shillings 1,000 odiochieng' kodiochieng'. Mano ok mi driver motivation mar wuok di safar mabor kamano. Onego bed ni wang'iyo ngima mag derepe gi yweyo moromo, to omenda bende ichulo gi maber mondo gibed makini, gibed akicha e kinde ma giting'o jowuoth. Nitiere weche mathoth ma bende oket kanyo kaluwore kod jandiko mar Daily Nation mantiere kae, wadamana range mapiyo piyo bende kantiere. Wacho ni bus go kawuok, bus kinde ma ilosogi nitiere chike ma oket kacha gi wanyacho ni duol marango ber mag mwandu mopogore opogore pacho kae, mano Kenya Bureau of Standards. Kama nitiere kanyo ka orango ni bus makama bende oromo dhi apaya mondo ting' jowuoth mopogore opogore. Wacho ni gik makamagi onego bed ni nitiere kare, to chike magiketo kanyo osebedo mana ka mbui ema koro wacho ni gin mana eshel, okan gi mana kabat mopogore opogore e migepe ahinya te migawono mar wuoth mochung' ne rango gigi nyamburko makamagi onego bed ni bedo gi machanade. Kuom ranyisi, gari ka intiere kacha, iwacho kanyo ni bade kama intiere kanyo, bad gari kanyo konego bed ni en mar plastic. Iwacho kanyo onego bed mano molos kod mano mar heavy metal. Iwacho ni mane monego bed ni nitiere. Iwacho ni use of okonego bed ni en metal, to onego bed ni en plastic. Iwacho ni use of plastics makoro opogore ahinya gi mago bende mag chumbe monego bed ni bede e kinde kanyo. Iwacho mago nyaduoko chal mar masira kendo dhano inyalo kony ngimagi e yo moro makare. Kaka machielo bende iwacho ni seat belt okanda cha onego bedi e geche duto. Mano gimoro mosebed ka ichwalo e kinde malach. Kaeto weche mag caution, iwacho ni gimibete kanyo onego bed gi caution machal nade. Iwacho kacha ni high density. Iwacho ni samoro kibet kacha kibedo piny kata ka masira timore ok iyud hinyruok ahinya malach. Mano kantiere kanyo. Kaeto komo onego bed malach matin, ok modiyore ahinya, mana kaka geche mamoko bende samoro osebedo ka waneno. Kaka machielo bende iwacho kanyo ni nitie gik moko monego bedi miluongo ni anti-rolling bars monego bed ni nie geche gi duto mana e dende kacha. Iwacho ni koringo ten mana kode chumbe, achiel kuom chumbe molose kacha onego bed kod mago miluongo ni anti-rolling bars monego bed ni kanyo. Kaeto onge welding monego bed ni timo
ne geche. Seno geche motim ne welding ochome, omake kagi ka ma ikiane kolwar mane madhi pogore gi nyawadgi. Tiwacho ni kombe ka bonego bede chuma. Ok ni gibede gimoro machalo chuma. Piny mar gari kanyo nego bed mana chuma kaka chika gi wachogi. Cleophas, weche kopo ni nyalo kawo pach jopiny. Sani imi jopiny thuolo mar mondo gigoni sim. To ging'isi ni okinyi sim ma gidhi tich. Gari ma giidho. Olure kod chike mikwanogo. An kod adier ni kuom jopiny 10 madhi kuongo goni sim. Ka kopo ni yudo achiel, nyalo nadhi yudo ng'at achiel kende madhi nyisi ni gari magi moting'o gokinyi ma kawuono gibiro tich oluwo chike mikwanogo. Mokwongo, jo Kenya di matweyo okanda mar wuoth ta safety belt. Wapenjra pe jo Kenya di matweyo okanda mar wuoth tin sana. Geche adi man kod okanda mar wuoth tin sana. Mar ariyo, kombe mwabetie iwacho ni wabedi high density cushion mani nini kom wabetie e chumbe. Onge ng'at mabeti high density okanyal paro gari mana idho mogik mantiere high density cushion. Wabeti chumbe. Mar adek okapar ka gari moro amora mana idho mogik bade nitiere plastic. Ido ka bade en chuma moro kod plastic. Mar ang'wen okapar odiochieng' mogik mana idho gari ma kom wabeti kom mokodiru. Ing'isi kendo kiidho gari to kondakta nyisi ni kopo ni dwaro ni mondo ibedi kom mayom kod mok di nyiew mari ama idhi wheelchair. You can imagine ni iwacho ni raha peleka kwa wheelchair. Gari mara onge raha. Magi gik monego bed ni wang'iyo mondo weche mani raha peleka kwa wheelchair magi ayany. To gigi biro nikech ang'o? Mibadhi. Bedo ni mibadhi onge. Duonyo apisas mag NTSA oseng'iyo geche duto mar neno ni geche duto oluwore kod chike mag wang' apaya kendo onge gari ma onge kod safety belt. Geche te kom en heavy density kod geche duto bende oluwo chike madware. To nikech weche mag mibadhi imiyo obila mag ng'iyo wang' apaya omenda matin kosechwad dhogi bor to giwere kod ng'iyo wach mag chal mar jowuoth kaachiel kod geche mating'o jowuoth. Gigi duto te ogurore e weche mag mibadhi. Mibadhi emomiyo dak waluw chike makamagi. Nitiere wach machielo bende ma wadarango ite mar 9 mar siasa. Wacho kanyo ni Turning Kenya Blue mane mantiere kanyo mar Azimio. Gintiere gi chenro mopogore opogore kuonde ma gidhi wuothe ka gitimo campaign. Chris, odiochienge 12 modong' dhi bedo ng'wech. Mano chakore Nyoro Meru, odiochieng' ma kawuono Nyeri, odiochieng' ma kawuono bende gin Laikipia, odiochieng' ma kiny gin Nakuru, Machakos kata gichomo Narok, Eldoret, Kapsabet, Kiambu, Kisii, Kakamega, Kisumu, kae to gichop Mombasa to gitieke gi Nairobi kae. Mano e alap ma Moi International Sports Center Kasarani. Mokwongo apuoyo Azimio nikech ang'o? Ne nitiere ywarok kama gidhi time campaigns margi mogik e boma Nairobi kind Kenya Kwanza kod Azimio ne gilaro pap ma Nyayo. Kech Azimio ne wacho ni wan mane wabuk Nyayo mokwongo, Kenya Kwanza be ne wacho ni wan mane wabuk Nyayo Stadium mokwongo. Kendo manyiso chwenye weche mag siasa. Koro Azimio oweyo Nyayo ni Kenya Kwanza, gin gidhiyo Kasarani ma en chwenye weche mag siasa. Manen wach matin moko nego bed ni jotelo yware kendo en puoch kod pak ne Azimio kuom weyo Nyayo Stadium ne Kenya Kwanza. Mogik e wachno ma en home stretch ma ndalo 12 modong' gi Cleophas nyalo medi ombulu kata nyalo mai ombulu. Koro nyaka Kenya Kwanza nyaka twe okanda, Azimio be nyaka twe okanda mar neno ni atamalo 16 mag jogo ombulu 22.1 miwacho ni pok ne okaw chung' margi ewi jatelo magidhi goyo ne ombulu e laro kom tend piny oyiengore nyakorgi. Koro kopo ni Azimio goyo campaign maber nyalo kawo thoth jo atamalo 16. Kopo ni Kenya Kwanza be nogoyo campaign maber to nyalo kawo thoth jogo ombulu mapok okaw chung' margi ewi jatelo magidhi goyo ne ombulu. Wantiere kod ite mar 10 mana kwa dhi mapiyo piyo ka wadatieko kapok warango weche tuke man kata mana mang'wech. Ka watieko nitie jogo mantiere e gwenge ma opogore opogore, mano ma Narok.
mantie jogo mane odar iwacho ni mano bunguno mar Mau iwacho ni jogo mane odar kanyo kawuok jasiasa moro ne omiyo gi lo moro ni mondo gibedi jasiasa ni koro pok ochulo wuon lo odaro jogo mane odhi kata kendo jot mane kinde matin mondo mi oyud kumoro ma ginyalo dake en ang'o matimore iwacho kata ni nitiere singo ma ok ochop kare gi jasiasa ma kamano ng'en bungu ma Mau osebedo ka itiyo kod weche mag siasa to moloyo ne josiasa mawuok e gwenge ma hoho mar Okak gisebedo ka gitiyo kod bungu mar Mau medo mimbargi mar siasa kendo ma iwacho ni bungu mar Mau ema ne omiyo Raila owito ombulu mathoth e yiero mar 2013 nikech ne ochung' kar tiende ni kata odoko ni jopiny ok dhi miyo ombulu to obiro rito bungu ma Mau nikech rito bungu Mau ok dhi konyo johoho mar Okak kende to konyo nyaka gwenge mag Imbo mar Kenya kaachiel kod Nyanza. Koro onego bed josiasa weyo tiyo kod weche ka rito bungu e keto siasa kata mar yudo mbi mar siasa nikech sasa miketho bungu to ma nyalo miyo auche duono to ka auche oseduono jopiny ema dhi yudo chandruok. Onego bed ni jogo mane owuond bo ousne lope e bungu ma Mau piny owacho nono maber bang' nono kopo ne oyudo ne okawo pes ng'ato e yo moko dhi kare to piny owacho onego bed ni compensate gi to miyo gi omenda gi nyiewo lope e kuonde mamoko kar wito gi nikech magi jo Kenya bende to konego bed ni josiasa bende tiyo kod wach mar bungu e wuondo jopiny mar mondo giyud ombulu. Mano en wach ma paro mok ochwiny. Ntiere machinglo ite mar 18 ite mar 18 ka irango kanyo nitiere ji ariyo iwacho ni giluoro gino chalo mana Mount Kenya kinene kanyo kaka entie miyo ane pachi nene ni en mane kapok orango wach magowa e ite mogik mar Daily Nation. Ok ang'enu machinglo ni temo wacho ang'o anta neno ka machinglo ni ntie wilbaro kumoro miyueyo oting'o wilbaro moting'o jalup jatend piny to nitiere machinglo machielo machal kod baba chal kod Raila to jogi te geto ombulu 5.8 mag gwenge mag Masawa. Gichalo ni gima joma winyore Masawa giwinyore mana Masawa giluore aluora kama nikech ng'eno Masawa iwacho ni yiero ni ochal nyako nikech en nyako ma jaber koro nyaka vibes magi madhi goli oko koro Ruto biro kod vibes mage Raila bende biro kod vibes mage mar neno ni giyudo othoth ombulu mag gwenge mag Masawa nikech iwacho ni kopo iyudo atamalo 50 mag ombulu mag Masawa tisema donjo State House koro miyo giluore aluora mar Masawa mana kamano nyakora moge jo en mana kisera nyoro Raila ne sero Meru kawuono dhi Nyeri ang'o bed nade kawuono gwenge ma Laikipia bende wacho kanyo ni jalup jatend piny Kenya dhi bedo kod pek kata mbi marom kod mano bende medhi yiero mara jatend piny Kenya ibed gi yiero makare mano shikongure mano oparo kata opinion mechiwo kanyo weche ko mag siasa ite mar 19 ndi picha kanyo mar Justina Wamai mar Ruth Musheru mara Agano Party Rigathi Gachagua mar UDA kachel koda Martha Karua mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party nitiere gik mopogore mantiere kanyo kawuono e historia mano jandik buge kendo mama ma omiluora ahinya e pinywa mar Kenya ke piny mangima mano Margaret Ogola kendo nondiko buk mano ma nyithi skul biro tiyogo The River and the Source ipare kaka odiochieng' ma kawuono mano yude michno mar Commonwealth Literature Prize mano kuom ndiko buk kendo chiwo buge kendo chiwo paro mopogore buge ma osebedo ka ondiko mano miye pinyno mar Botswana mano maluwo kanyo ni The River and the Source mano higni maromo 27 mokalo odiochieng' ma kawuono en mama mabiro paro e ngima waduto kaka oganda ma jo Kenya to en wambende jogo mawuok e gwenge makaluo en puoch kod pak ne mama Margaret Ogola nikech ne ok watimo The River and the Source kata kamano wasesome en buk maber sana kisomo akoko gin jogo characters moko mabecho en buk man kod puonj en mor ni oting'o nying Kenya malo e weche mag somo kaachiel kod nying oganda luo kendo en puoch kod pak ne mama Margaret Ogola kuom tich makare e ndiko buge mana kamano nyakora moge jwa ng'ite mogik kanyo ka wadhie watieko mana twako kinyi ma kawuono mar gazet wacho ni weche thoth nitiere bilion 16.9 weche go maga weche masomo ma
wawacho ni maonge mok chudi maonge chudo maonge chudo mano free education kanyo makoro chiw ne skunde odhi bedo fuong'ruok ne jopuonje madongo ma osebedo kanyo ka iseyo gi weche mag riembo nyithindo ka dok dala e kinde monego gibede sikunde. Cleophas ng'eno ma gibiro e thuolo mar ang'ich welo mar ngire George Magoha e migawo mar somo nikech ubende owacho ni ka thuolo mar Uhuru rumo to bende odhi bano piendege odok pacho to kata kamano Magoha gima iwacho give credit where it's due. Magoha osetemo nyaka ne okaw tich e migawo mar somo ne ntiere kod challenges achiedh nade mathoth kata kamano Magoha osetemo to moloyo iketo e tim 100% transition e skunde mapacho kae kaachiel kod neno ni lai manyien kata kit somo manyien mar CBC oketo tim. Wang'eyo ni osebedo kod chandruok koni gi koni kata kamano Magoha osetemo matek kendo osetiyo kod tekone duto mar neno ni CBC okete tim kaachiel kod neno ni jopuonjre duto motimo penj maduong' mar KCPE oriwore kod skunde mag sekondar e gino midendo kod dho ngere ni 100% transition kendo golo omenda makamae ne jiwo somo manon e skunde mag piny owacho en gino monego bed ni ipuoyo kendo wakwayo piny owacho ni kata ng'ato madhi kawo kar Magoha uneni somo odhi nyime maonge chudi skunde mag piny owacho kaachiel kod neno ni gi medo kwan mag jopuonj nikech ka onge japuonj Cleophas to kata na somo manono onge dhi bedo kod tiende. Koro en kwayo ni piny owacho Magoha osetemo, piny owacho mar Uhuru osetemo weche mag somo to piny owacho mabiro okete tim ni gimedo kwan mag jopuonj kaachiel kod neno ni klese bende oger kaachiel kod buge bende onyiew mondo gine ni weche mag somo oidho malo e pacho kae. Kamano nyakora moge juang nitiere weche mathoth mago ema waiko ni okinyi makawuono e gazet mar Daily Nation ema yudo okinyi makawuono kata kamano mano mar The Standard bende nitiere Business Daily bende nitiere kasani ka yudo Business Daily gimidhi rang kacha ranga ne iteno mar abich iwacho ni apaya makaka mega Kisumu uchungi gedo makamano kaluwore kod nok mar omenda en ang'o matimore. SBI ema nomi SBI International Holdings kambi makamane manomi orakno e thuolo mokwongo en ang'o matimore. Gedo makamano nego dhi nyime kendo oganda yud konyruok e yo madwarore. Wacho ni jod bura bende thuolo gi mar bede apisi rumo nitiere paro mag chike maromo 38 mapod nitiere kabat gi kano koyieri ka gidok gibiro mana rang ka giduogo. Agonero kamano Chris kono thuolo matwa kod okinyi makawuono Ramogi TV e chenro ni mara nonro mar gazeti. Erokamano. Ne nyakora moge juang erokamano kobedo kodwa wagoni erokamano nyakumbedo kodwa kamara mora ma intiere ikona kanyo jogo ma osebedo kanyo kaluowa achiel kachiel ma Millicent kantiere Siaya ote mari ochopo ka ki Millicent bende kani Kabete loa Kabete Nairobi ka erokamano nyakum keti ure Ramogi TV Paul Rolex Oindio Indi mabende osechopo kae erokamano kendo riti masani mwaduogo go en twak mokwongo twak mwanono twak mano timore odiochieng' manyoro mar Wahiga Maure kama chelo bende gigo mane William Ruto oloso odiochieng' manyoro kikidhi mawuor welo sechopo wan pod wantiere kae chenro ni mar piny. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gini en thieth sana sana kidhi e osiptande madongo to nego bed ni madho nyuka mar omboga.
osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Wakenya wenzangu, tofauti ya Raila Odinga na wapinzani wake. Raila Odinga ni mtu mwadilifu, mtu mweka ahadi, msema kweli na mtu ambaye akisema atakamilisha. I am looking at a corruption-free country where my future is guaranteed as a young profession. Baba is going to make a serious economic transformation to this country and it will never be the same again. And he's the only person mwenye ametuongezea 10% kwa hii Kenya ndio tuongeze position zetu kwa government. I'm voting blue, a symbol of prosperity because it's the best government. Hii itasaidia wamama on side of health, food and water. Kitu Kenya inataka ni rao, wengine ni kututupisha mbao. Hatutaki viongozi mbwakni. Don't trust the Mago Joma Chapni. Raundi tunachagua baba, tunachagua Matakarua. Wakenya wenzangu, inawezekana. Kwa Ramogi jwango ya urena wachoni waka umana yueo matini. Yueo na waseka weke dwa duogu kaya en. Okene kata chalmar siasa. Wada timu nondro. Kata wada temo nono tuwak. Mano timu rodo ching manyoro. Mano mag jogo malaro kom ten Piny Kenya. Mano tingo. Tielo mokuongo. Jogo mano nego bedni chope tuwak. Negin jogo manigi atamalo. Piny atamalo abich. Kalure kod nondro mano tim marombulu mar paro. E pacho kae. Kama chielo. Negin jogo manigi atamalo moingo abich e nondro mara ombulu mar paro makamago. Mano tingo George Wajakoya kachal kora David Waiga Mwaure mara Agano Party. Mano nego beni bede tuwak mokon. Kata kamano Wajakoya ne ong'anyo ma okochopo kanyo. Kama chielo tuwak e kind Raila Odinga kod William Ruto. Ruto ne ochopo, Raila ne ong'anyo. Tuwak makamano mano kelni achiel kachiel bende mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi jwa nikech tuwak makamago nitiere gik mane gimako motenore kod ngima dhano. Nitiere wechego mag bidhruok, nitiere wechego mag somo, nitiere wechego mag uchumi mapacho ka. Weche mopogore opogore mag pur, mag tieko gope magwa ma wantiere go kaka piny Kenya gi pinje mamoko. Nikech mago wadarango ni bende ne gichopo lek mari kaka ja Kenya e tuwak makamano. Tuwak mane uchiwo odiochieng' manyoro kata otieno manyoro mano William Ruto kod David Waiga Mwaure bende ne omako wang'i. Okinyi makawuono antiere kod welo mantiere go e studio ka antiere kod jalonye wechego mag telo mano Fred Ogweno machiegni. Ero kamana inya. Wada tuwak kode okinyi makawuono ka watemo mana nono ni chal mar wach gin mage. Kaunti ma Kisumo adhi tudora achiel kachiel kod okil Kamaloka mano Green Odera. Green Odera dhi miyo wane to koro chiko koro wacho nade ni kata ka en okil kamano en bende en janon wechegi mag siasa.
okonwa ni nyaka sani oneno geyo machalo nade. Green, Kisumo chiew nade kendo machiegni twako kinyi makawuono. Erokamano min Kisumo chiew maber. Ago erokamano kuom rwaka e twak makawuono ni. Arwako jowinjo waduto mondo walalre wawinji kuma siasa tero wa kapkoro wadong manag ndala 14 mondo wachope yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Erokamano. Ka ikete ndalo 14 Green, mano ngiso ni kete nyaka odiochieng' midhi lande donge. Kata kamano dong mano odiochienge 12 to chomo yiero maduong' wadhi timore dwe mar 8 tarik 9. Wada mana chako twaka mana kaka ne wachako studio kaya chagi studio kaka ngi Fredo Gweno miyo wapache ni odiochieng' manyoro gigo manotimore kata kapok warango twak. Raila Odinga ne ong'anyo, George Wajakoya ne ong'anyo moko chopo kacha, weyo David Waiga oloso kende gi penjo mani penje gi jofwambo mano chopo kanyo. Ruto chopo kende penje penjo gi makamano. Ng'anyo mag jotelo ariyo gi mar lewo chopo e nyim jofwambo kendo nyim jo Kenya mondo dadhogi. Mano ne ochiwo picha machalo nade ne oganda jo Kenya. Be isiro wach mar ng'anyo no koso ikete kanye? Wach mar ng'anyo, wach mar chopo e twak kata weyo chopo e twak en ratiro mar ng'at ma chung'. Omiyo ok inyal chuno ng'ato gi thuon ni nyako chopi. Kong'iyo nikech en platform mar campaign. Kong'iyo ni dhi ka dhi konye to dhi to kaneno ka onge gima dhi kanyo dhi konye godo. Kata dhi kanyo dhi miyo owito mbulu to kodhi. Ok anyal wuoyo mathoth ahinya kuom Wajakoya nikech Wajakoya mondo mi kata ng'e ni kine mondo bed ker nyaka uno moro maduong' timre. Koro dhine kata ok odhi onge pogruok maduong' ahinya. En mana ni nomiyo Wahiga thuolo mathoth kata dakika mang'eny nikech mane mbas ne mano onego bede ogogo do mbaka. Kuom ng'anyo mar ogai mar Azimio migosi Raila Odinga weyo dhi, aparo ni mano kaka sewacho en ratiro mare, to kata na wuon dine an advisor mare dina advise mondo kik odhi twak manyoro nikech twak manyoro mondo mineo odhi obede platform achiel gi William ne dhi chalo ng'at ma otweyo punda gi dhiang' to boyogi. Ok inyal tweyo punda gi dhiang' e jok achiel. Koro advisors mage mano advice mondo kik odhi, aparo no tiyo tich maber kabisa mondo mi kik no dhi. King'iyo Raila gi William gine rang'iny mopogore. William yande ne tiyo e bwo Raila. Raila mano appoint William kaka minister mar agriculture kata ka gine ODM. Raila osebede platforms madongo. King'iyo kata mana ikgi, king'iyo gi kitelo to gi lony, iluongo ni experience mar Raila ni godo mondo mi no bi obede platform achiel. Nekech ing'eni sama une debate chalo gwandruok. Ng'ani wacho to ng'ani wacho. Kora paro ni gi weche mabende osebedo kateno William kaka advisors mag Raila jonene mabende kaka wanene mondo mi no dhi obede platform tiende ni koro gi William no dhi duogo e level achiel kata doko ne gidwaro koma achiel mondo gichak twak. To wang'eyo ni William kinde duto en jal madhoge wer. En jal madhoge wer. Omiyo rate madhoge wer godo kuom sani kadine ginyalo bedo e table kata platform achiel koda koda ogai mar Azimio no dhi chalo ng'ama oduogo e level no mondo gibede level achiel. Bende sani king'iyo thoth ji mang'eny osekawo chung' margi ne ng'ama gidhi gochonegi. Koro aparo ni twak mar ker mar jodongo kata presidential aspirants ne onego bed ni chalo gima biro chon matin. Kama koro odhiye ni odwa biro mabeto deko matin ka thoth ji josekao msimamo margi. Koro miyo koda idhi koda ok idhi onge gima ginene. Mogik ewi wachno. 2017 William Ruto ne nigi Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta notamore bire twak. William Ruto ema ne jalup mare. Koro miyo sani gima ne miyo William chuno ni mondo Raila nyaka bi twak kode, to seche ka ne ok onyal advice ng'at mane otelo ne kata moluongo ni boss ne mondo mi ne obi e twak. Ka nong'e ni twagno important, nonego be nonyiso Uhuru 2017 mondo mi ochope twak makamano kong'eyo ni twagno nigi konyo kuom jo Kenya. Nonyalo bedo gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni en chulo kuor. Neno timo kamano koro an komo chopo kane ok ane tiende mar biro. Ok apar ni en chulo kuoro, mak mana ni ing'iyo to dhi kae dhi konya gang'o. Kiyudo ka onge gima konyi godo, tineno ni bas inyalo dhi nyime gi shughuli mamoko. Kimake mana kanyo Green Odera twak odiochieng' manyoro Wajakoya ne ong'anyo, Raila Odinga ne ong'anyo.
twak ne odhi nyime, Waiga ne oloso, Ruto ne oloso, korka kori ng'anyo ma kamago ne kawe yo machalo nade? Erokamano, adwaro tweyo pacha kod pach jawuoyo mo osewuoye mbele na, kendo adwa wacho ne en ratiro mar participants ama ng'ata jachung' yoyote mondo oyier konyalo kodwa dhi debate ama okodwa dhi debate. To kendo king'iyo reasons mane jok manotamre dhi debate nogolo, ne gin reasons ma wan kwa bet piny bwadaso, to ayudo reasons go ne gin reasons makare. King'iyo kuom Wajakoya nowacho ne en okodagi no kodwa dhi debate. To bro dhi debate mana ka ji jochung' te ang'wen bedo the same platform. Kuma bete, aparo ni jo Media Council notimo makosa maduong' pogo debate ni etieng' diriyo kaka ne gitimo cha. Nigi pogo nitiere jok moko ma osebedo ka yudo less than 5% opinion polls, jogo dhi kendgi, alafu migosi Raila Odinga kod William Ruto be dhi kendgi. Kwang'iyo kuma ne wagole wach presidential debate ni nochakre e pinje mag Amerika. To magi kuonde mwa wasegole mwa obiro nyaka Kenya kae, aparo koro wasetime didek. Ineno ka Amerika kata kichako gu party primaries mag the Democratic Party bidhi Republican, election mokalo Republican Party ne en gi jochung' mokalo 11. To jogi ne gin jok moko mane kata opinion polls mag gine wacho ne ok ne ginyal yudo ticket mar the Republican Party, but giteji 11 gi nomigi platform achiel mondo giyud nafas mar wuoyo gi jopiny, kendo nokopoggi e yo ng'ama osebedo ka lead opinion poll ama ng'at mok lead. Mistake mamano ne kelo en niya, seche misepogo jochung' e kategori ariyo kaka nopog gino, nitiere disadvantage moko mimiyo jochung' moko, nikech iseng'ado e wang' joneno ama jowinjo, nitiere jok moko ma ok nyal chopo kumoro, koro migi amiya mondo kik gikel koko ama omigi nafas mondo kik gikel koko ama dhano ne nitiere discrimination moro mane timre. Aparo going forward, Media Council oripo lok parono mondo giket jochung' duto e platform achiel kaka negi timo higa mar 2013. Higa mar 2013 negi keto almost ji 7 e platform achiel. Koro ne onge tiende pogo to concern mane Mheshimiwa Wajakoya nogolo no en obro yie, kendo ne ineno ka nochopo nyaka e venue mar timo debate no, kendo he was willing to participate in that debate nyaka no ngise no ati koro idhi time mopogre. Koro I think ne kuma bete ne en ratiro mare mar yiero mondo obede debate no ama kik obede debate no kaluwore gi gik mane okelo. Namba 2, kwadok e migosi Raila Amolo Odinga ma en ogai mar ODM kod Azimio, gik ma kwadok chien, gik mwasebedo kwaneno ka wuok kuom ogai mar UDA ma en William Ruto kod Deputy President Matiyo sani, nitiere gik moko ma wasesiemo wang'e e yore mane osebedo kotiyo. To gigo gin gik madhi e personality ne kaka a person. Seche ma ogai mar ODM siemo gigi wachano, okanyal bete e platform gi ng'at ma iye jawang', okanyal bete e platform gi ng'at ma riambo kotit, okanyal bete e platform gi ng'at ma onge kumuchungi, kawuono wacho kama. Ogai mar Azimio ne en kare wacho ni okonyal chung e platform nikech siasa mar Ruto gi siasa mar Raila osepogre. Gin jok ma ng'ani ochimo koni to ng'ani ochimo koni. Wang'eyo gik ma ogai Raila Amolo Odinga ochung'ne, wang'eyo gik ma William Samoei Ruto bende ochung'ne. Koro ne en kare yiero koso ni okodhi debate kata odhi debate. To kendo mana kaka ne wasewacho ni debate ni en gima miyo aspirants nafas
mar uso sera margi ne jopiny. Kineno ka debate no ok dhi konyi kaka debate no ne ok dhi konyo Raila Amolo Odinga, bete debate gi William Ruto ne dhi mieno mana Raila Amolo Odinga gi chuodho ma ok ripo bed ni miene, nikech kwawuoyo e dho ngere to wawacho Ruto chal anguro ka tuge chuodho to idhi gori kode chuodho kanyo, obro mieni gi chuodho motugeno. Omiyo Raila Amolo Odinga notimo maber koso dhi e debate no, to waneno result mar debate no ni en ni Ruto no lose more than Raila Amolo Odinga koso dhi e debate. Erokamano. Green, ka awuok kuomi Kisumu kanyo, aduogo e studio ka ntiere koda Fred Ogweno, ka wanyalo mana chako koro twak. Nitiere weche mathoth mantiere kanyo momako arita kwe, weche mag aror gi kimorero no makacha, Galana Kulalu bende ne omak kanyo e weche go mag chiemo, kendo yudo chiemo e yo moro makare. Kotenore kod weche gi duto mane jalup jatend piny Kenya, mabe laro komno mar jatend piny Kenya ne olose, bende ne omako, wach mane omako wang'i ahinya we wawinja ne kaka ne oloso, kapok iduoko winja ne wach kaka ne olose wechego, chal mar chiemo kendo yudo chiemo makare e thurka ahinya chenro no mane piny owacho nonego bed ni chako, mano kwa kod weche mopogore opogore, mano mar Galana Kulalu mantiere piny Kenya kae kotenore kod weche go mag kelo chiemo makare ne oganda. Galana Kulalu project, Honorable Deputy President, was launched during the first term. What happened? What went wrong? Why did it fail? The Galana Kulalu project was conceived. In fact, what happened is the first 10,000, the pilot on the first 10,000 program took place. In fact, the first harvest of maize in that program came into being. And the recommendations from the trial on that project was we needed to build a dam because the water from the river was not sufficient to do the Galana Kulalu project. We needed to scale up now and do the dam so that the water that was available, because the soils research and the trials showed that the soils could actually support the production of maize and other cereals. Unfortunately, it didn't move from there because we didn't get the dam sorted. Iwinjo mano kaka oloso ntiere gigo mane uchung ahinya project makamano mane oganda de okonyo oganda jo Kenya e weche go mag bedo koda chiemo e yo moro makare ahinya, mano mar bando, pur mar bando kachel koda mago mitero nyaka e pinje maoko. Twak makamano ni kawe nade? We yena monda kuonga wachi ni ayie gi Green kani Kisumu kamowacho ni William Ruto ne o lose akia kanyalo wacho mano gi gidholu e twak manyoro bedo ni Raila ne ok obiro, to kata bedo ni Raila ne ok obiro, to gi gik mano wacho king'iyo performance mare no luare page. Inyalo miya ata malo adiko. Anyalo miya ata malo 35 ewi miya. No luare page. To chalo gima Raila no chike miyo dhi ochielore gi moe kende. No miye thuolo malach. King'iyo gik mano wacho kata sane king'iyo en ng'ama bagni gi wach. Tiende no wuoyo mang'eny to onge gima wacho. King'iyo onwanwa gigo wuoyo matutho miye thuolo mang'eny, to kidwa ng'iyo to ere gima no wacho kata mane i manifesto ge mosebet ko wacho gi onge gima no wacho kata chiel. Gima chielo ma bende Green wacho kapok adonje gino ewi kar pogo jotwak gi jofwambo ne ni kare, nikech king'iyo 2013 ne wan gi presidential aspirants aboro. Ji aboro gi koket wang' achiel to gidwa duoko penj achiel. By the time midok gi ng'ami chako godo to sa orumo. Kora paro ni mae mano kelo paro mondo mi ng'i kaka inyalo pog jogi jok man gi percentage mapiny. Koro kata ka nidwa keto ji ang'wen dichiel, ji ang'wen gi mondo mi page mi ng'ato dakika 2 by the time ibiro penjo penj adek kende to thuolo rumo. Kora paro ni mane gima no okelo gima chalo kamano. Kaduogo e twak mane owuoyo ewi wach ma Galana Kulalu, kata ini wuoni neno kaka obagni gi wach. Ere gima nomiyo before samane Galana Kulalu chakore ne contract bedo signed ka dam pok olosi. Ere gima onego bed ni telo. Aya,
seche mane openjo penjo ma ne ni ewi Aror gi Kimware dam bende no wacho ni contractor mane omi tijni ka sirikal ne owacho ni biro miyo gilo magidhi gere dam. Koro ipenjori to ere matelo nikech contractor ni ne ok dhi ting'o lo mondo gia godo Italy magibiro gere dam. Yendo ka gima wacho ok make sense. Kore momiyo kinde duto oja wuoyo to lakini koro no miye thuolo mondo mi owuo tido ka no chielore gi moyo nikech gima onyalo wacho maler ewi weche gi onge. Adiera mantiere ni Galana Kulalu project mokwongo cham kata oduma mano oka kanyo report mano wuok mar Auditor General en ni cham mano wuok kanyo ne tin moloyo pesa mano ti godo. Cham mano wuok ne odhi ore nikech mibadhi no odhi odonje gino ma gini noko dhi donje mano miyo jok mane support gini Israel no pull out nikech mibadhi no dhi odonje no penjo maber gima no mi penje Galana Kulalu en niya gimora mora mano wuoye tikuongo o blame handshake to penje ne kare Galana Kulalu ni no chakore ka handshake pok obiro etielo mokwongo mar tenu mar Jubilee nikech gima no mi penje wach Galana Kulalu ni en nok mar chiemo man pachoka kuom sechegi ing'eyo kuma nengo mogo nitiere oduma onge koro ni penjen to kare before 2017 ka handshake ni ne poko biro 2015 thuolo mane un godo higni 5 mane kowacho ni Raila mano biro ketho sirikal mar Jubilee kare ma ine deputy president gi power gite tang'o mano utimo mar neno ni wan gi chiemo moromo mai mane miyo wach Galana Kulalu ni donje koro kene miyo wach Galana Kulalu ni tido ka gicha ne en lal ini luonge ni white elephant en gima no dhi olosi mondo mi ng'ika kinyalo cham godo pesa jopiny omiyo gima ne wakanyo onge kata chiel kimake gi kanyo kuom atamalo 35 mechiwo kuom twak mar jalup jatend piny William Ruto kuom weche gi mag chiemo kod bero ngima dhano kodo chiemo e yo makare imi atamalo adi kanyo be poda nyalo mana miye 35 nikech penjo mokwongo mane openje mokwongo en the cost of living ere kaka obiro neno ni ngima masani garama mar ngima mapek momako jo Kenya sani inyalo duok piny juma mokalo kancha ne an ka na wacho ni sani presidential candidate mora mora okonego wuo kata mane wach manifesto ka umidhi kane mbuo tanda kose yiere tibiduoge nekech pek mar ngima e priority mokwongo sani ngima mar dhano kalie sani ang'o momiyo kano miye penjono to bag ni motame duoko en oringe wach handshake mondo mi ongi kaka inyalo duok pek mar ngima piny oringo dhi blame boss mare ma en Uhuru Kenyatta oringo odhi blame ogai mar NASA Raila Odinga koro gimora mora mani penje tudugo yiengu kuom Uhuru gimora mora mani penje mondo mi koro kel agenda ma wacho ni en godo okel strategy ma wacho ni en godo gi onge kaka no nyalo wacho gini kuma no tema kowacho tiwinjo mana kowacho ni giketo bilion machalo kama lakini kuma omenda no dhi aye ne okoler ni wadhi yudo omenda ni e yo makama Mwaure bet ne temo kiwinjo kowacho ni omenda modine oko obiro duogo pachoka wawinja ne kaka waiga David Mwaure ne oloso odiochieng' manyoro kano twak kod jofwambo twak mar odiochieng' manyoro kata wawinja Patch Green ne kinda jotelo ariyo mane nyoro chopo mondo dadhogi kod jofwambo mane omore weche go maga bero nengo mar ngima masani koro medo mana idho wawinja kaka noloso. We have said we shall introduce subsidies into other food products. That's number one. Number two, we have also said that we are going to reduce pay by 50% so that Kenyans can have money they can take home with. And that is something that will benefit about 16, 17 million Kenya shillings. If you are earning about 25,000, you'll be able to take an extra 1,000. If you are earning about 35, 40, that's another 4,000. We have also come and said to spur growth, throw some money into the economy. We shall waive away tax penalties that are accrued after the day we are sworn. My position is that we find ourselves at this port because there are certain things we didn't do right. We had a Big Four plan because we foresaw this situation. We were here in 2017. We decided then that it is proper to formulate a plan that included matters food security. If you look at the 4 pillars of the Big Four plan, one of them was agriculture and food security and nutrition. Unfortunately, that plan fell apart. It was actually sabotaged.
So we find ourselves in this space because, one, we didn't capitalize our agricultural sector. We actually removed the fertilizer subsidy program that existed, which we just reinstated, I think, 3 months ago. Why did we withdraw it in the first place? Because to deal with the cost of living, you just have to increase agricultural productivity. And to increase agricultural productivity, you need to do 3 things. Number one, make sure farmers have access to inputs, fertilizer, seeds, pesticides. Make sure the farmers have the necessary capital to be able to do the farming. And 3, make sure they have access to markets that are not rigged. Unfortunately, we didn't do that. And that's why we find ourselves in the situation we're in. Green Odera ka in Kisumu, iwinjo twak mara Wahiga kachiel koda Ruto. Nyaka sani ka itemo mana rango, gin gi moko magi chiwo mana singo. Gima gibiro timo, ka iwinjo jalup jatend piny Kenya William Ruto ka ochiwo twak mare, kinde mane nitiere sirkal, ang'o mane omone timo gik makamago. Duoko makamagi ne ikawogi e yo machalo nade? Mokwongo gima dwa wacho kuom debate manyoro, ok adwa wuoyo kuom Wahiga ahinya nikech go mbaka mar Wahiga en ok en ketho sa, lakini en gima tiekonwa monowa wacho weche madongo moripo bed nwa wacho. To weche madongo moripo bed nwa wacho en wach Samoei Ruto kod kaka nogore piny e debate manodhi kende. Mheshimiwa Ruto ong'iyo dhi e rallies madongo dongo kowacho gik moko ma ok onyal bedo held accountable. To ineno ka koyudo platform moro ma ipenje gimoro idwaro ni odwok gimoro e yo maratiro to tame. Mani gima ne waneno nyoro. Ong'iyo rallies modhiye to wacho gimoro to ng'iso jok moko ma onge ginyalo ama onge giteko mar kete piny penje ne omera isewachonwa ni idhi timo kama to nyiswa ni idhi yudo pesa ni kanye, ang'o manomoni timo ndalo higni 10 misebedo e sirikal. To waneno ka koyudo ng'at moro makete piny masieme, kendo Mikai Yvonne Okwara notimo tich maber kabisa nikech debates gi nyaka wuog kumoro madhano e level madhano go agoya mbaka to the level ma wa hold dhano accountable e gik ma gisechung'e ndalo mokalo kod gik ma giwachonwa sani. Nikech ng'at ma nosechikowa stadium abich higni 10 mokalo ok nyal bet piny mang'iswa ni kawuono dwa chikowa gimoro to stadium abich manochikowa ga pok otimo. Ng'at ma noseng'isowa ni Galana Kulalu dhi kelonwa chiemo ma ok nwachakwa import oduma kendo nyaka ng'iswa gimomiyo e tende wasebedo kwa import oduma ma oduma ochopo nyaka e level mar 200 mane pok ochopoga nyaka ne wabed nyaka ne piny Kenya chakre. E weche mano wacho mang'eny mag agriculture kod gik ma osetenga mopango timo koyudo kapo no yudo telo, ineno ka onge ndhandhu, en gik miwacha wacha mondo sa okal, ok ong'isi ni pesa ni odhi yudo kanye, odwa gole kanye, ok ong'isi ni shida ni manyoro mane duong' mogik ne en ni tije ne en kuma ber, kumoneno ka iwacho ni ber, to mano gima en motimo. To king'ise ni gimoro notimre marach e telo ma entiere kendo ma en the second person in command, to mano to odok osiemo ker Uhuru Kenyatta. Omiyo ne wayudo opportunity, jopiny no yudo opportunity mar neno Mheshimiwa William Ruto e kala ne en owuon, kendo ne wayudo nafas mar neno kite ni gik moko mowacho ga oko owacho mang'eny kaka ogai mar ODM emoketho sirikal ka nyoro notame kaka o substantiate noko kelo evidence moro mawacho handshake ni emo contribute shida ma
waneno sani kaka piny mar Kenya. Kendo king'iyo gik mane owacho e yore mag agriculture, magi ok gik manyien, magi gik mane owacho 2013, magi gik mane giwacho 2017 ka gimanyo tam gi mar ariyo, to magi gik mo owacho sani. Kaka en owuon osebedo kong'iso jopiny, Kenya kae onge jok mofuwo nyocho rumo. Ok inyal wuondo ng'ato mokwongo, bi wuond ng'ato mar ariyo, kendo iwuond ng'ato mar adek mang'ano yie gi gimiwacho. Omiyo an aparo ni kata miye 35% ma imiye notemono, pod mano ng'eny kabisa, nikech kane okete mondo oduok penjo mag gik mosenyalo timo ama kaka osekonyo sirikal motiye sani notame duoko. Omiyo an anyalo kata miye 19 ka ng'uon ahinya. Erokamano. King'uon ahinya tinya miye mana 19. Kada kelo Fred Ogweno e twak bende. Kono ane mana sani, kairango kaka Green osewache, weche mag handshake ne thoro donjo ahinya e twak, ka wacho ni magik moko manothiro tiyo mare e tam mar ariyo, kwacho ni na bich mokalo, makoro sani watieko ka wachomo yiero. Raila Odinga mosebedo kacha kod Uhuru Kenyatta, ka gitayo weche mopogore opogore, to adier mar wach, Raila Odinga onge sirkal. Ka uyudo weche makamagi ka wuok kuom jalop jatend piny Kenya, twak manyoro kane rango gigo duto manoketi. Wadarango mano bende manotimore mara Aror kod Kimorer. Mano wacho ni en dhao, ni wacho ni goye gi sirkal. Ma bende ende motiye iye kanyo, nikech neti maling'ling nonya tiyo gi stesende obila mantiere gwengego mag Nyayo Tulo kata loso gimoro ni militia e kindego. Weche mag handshake anyalo compare gini gi dichuo gi dhako ma jaode omedo dhako. Koro jaode komedo dhako to koro odhawo gi nyieke. Koro samo odhawo gi nyieke ni chwore ni bo odhawo godo. Koro mae gima ne chando William Ruto. Mae gima ineno ko osebet ka chande nyaka ncha ne handshake bedi. Gima nyaka wang'e ma bende Ker osewacho to kata mana Raila Odinga osewacho. Nto ang'o manomiyo handshake obiro? Mae gin gik ma osewacho ma ok wadwa dok. Nwang'e ni Kenya ne wang'. Kenya ne dung buru. Onge gima ne dhi mbele pacho kae. To koro en kanoneno wach mar handshake ni en gima obiro hinye, to ok odhi oneno ber mar handshake ni. Nikech handshake nigi berne. Gin gik mang'eny nwang'e ni Kenya nosebadre riyo ma map ogor, ma gik mang'eny notimore dhano owito ngimagi. To nekech ambition mare mar bedo ker, nekech olap dhoge to gi gombo mare mar bedo ker, ok onyal neno gimoro amora maber matimore e handshake no. En gima rach nikech kane ing'iyo kata mana jalupne Rigathi Gachagua, penjo moro amora mancho penje to oteno kuom Uhuru Kenyatta. Gimoro amora manche ne time penjo mantie oteno kuom Uhuru Kenyatta. Koro mae en achiel kuom gima nomiyo Ruto ok obedo gi focus, nikech gima ne jopiny dwa winjo ka ento en ang'o midhi timonegi. Mondo mi number 1 waneni ngima mar piny odok chien. Number 1 waneni cost mar pur oduogo piny. Mar ariyo wang'e ni ohala timore e yo makare. Nyithindo nyalo dhi skul e yo makare. Gimoro amora mane owacho to goyo handshake. King'iyo kata ka notieko, kipenje penjo to wuoyo kuom opponent ne mane ok obiro. Sama idhi tugo to in iwuon ok ing'i kuom opponent ni, we jok maneno tugo emarango tugo, emone ni opponent ni ok otugo maber, nekech gine ma gineno mit mar tugo kata kaka itugo. In focus mondo mi idhi lo, to kidhi wach ni opponent na kawuono biro mayom yom, kata ni opponent na onge agenda. Ka opponent ne onge agenda to miye thuolo mar agenda. Gimachielo mabe aparo ni nomiyo kendo chako ok otimo maber kapok abiro wach mar security no. Ne geno mare ok odonjo kare, nikech nogeno ni Raila dhi biro mondo mi oduokre godo. Nogeno ni Raila dhi biro mondo mi weche ma osebet kobolo kata kodiro ka oyudo ka kodirogi. To dhi yudo ka en gi thuolo mathoth, en gi saa mang'eny ma gima otim godo onge. Koro iwinjo ka onuore anuoya, iwinjo ko wacho weche onuoya anuoya. Mar ariyo i wach mar security ni en gima ne nitie wach mano wacho kanyo ma is very unfortunate, kata en gima ok kare. Kane owacho ni e gwenge ma Elgeyo Marakwet, kama Kerio Valley, kama weche mag tulo kata weche mag dhano mang'eny josewite ngimagi, kowacho ni piny owacho josebet ka nego ji kuno kata gete en owuon ni nego jogi nekech en ma dhano ma kwan gi dirom 115 ka ok an wrong, nowacho ni oseneg kuno gi piny owacho kata piny owacho oseyie mondo minegi. Mae en gima no penje niya, to magi gin king'iyo gwengego gin gik ma wasebed gi weche mag tulo gi kuom tulo malach kata kancha sirkal mar Jubilee pok obiro e telo. To ere gima dang' mi piny owacho dhi neg joge mondo gibi iri, dak gibi iri direct.
Koro miyo ne en kokawo weche mag security ok inyal kete siasa kinde duto, nikech magi gin dhano mosewito ngimagi, magi gin nyithindo modong' kiye, nitiere mine modong' mond liete koda chuo bende mowito mondgi. Ok inyal kawo wach siasa mit ikete gima kamano. En no onego bed nowacho niya, adhi ng'iyo kaka deployment mar obila inyalo ket kuwe, kaka jopiny nyalo chiwo information makare. Ka nokia to wacho na biro bedo piny gi experts mantiere weche mag security to biro advisor, nikech en owuon ok en expert weche mag security, kata odoko nosebede piny owacho. Wach mogik ma bende nomiyo ochielore gi moe en ma William Ruto osebede sirikal kuom higni maromo 9. Higni maromo 9 gi pek to kod thagruok mag jo Kenya ma sirikand Jubilee oketo kuom jo Kenya kuom sani, ok onyal wacho ni en ka gimoro ber to mano gino ne gitimo, to ka gimoro rach to gino oweyo ne Uhuru Kenyatta, nikech osebet kochamo osara e piny owacho ni. Gope masani koro gidhi weyo ne piny owacho mabiro gin gope magisechamo kanyakla, ka gin weche mag mibadhi to gin gik magisebedie kanyakla. Ok inyal wacho mana kaka Raila osebet ka wacho ni kisenyuolo nyathi gi miyo moro to ineno ka nyathi ntiere ka koro nyathi dwa bedo jakuo, kata tite dwa bedo mana ti koro iwacho nyathi ni ok nyathina, to nyathi kineno ka koro ber wiye bith tiwacho ni ma nyathina. Nyathi en nyathini ma kado chalo nade to ok inyal lokori ni ka koro weche ber e ka koro inyalo wuoyo kuome. Ang'o ma nyalo miyo wa believe William Ruto? Mane penjo mane openje 2017 no wacho ni wacho stadium, wacho ni kiwinjo kaka nokwano gi bang' dweche 6 stadium makama dhitimore, bang' dweche 6 gini owacho gik ma gisetenga. Koro ne en platform mano onego bed nowacho ni en owuon kaka ng'at mosebedo jalop ker kata assistant mar ker, magi e gik ma gise achieve. Ne en platform nikech ok onyal ringo we Uhuru kende ka koro gik ni weche richo. E kar security ne onge strategy makare mano wacho manyalo miyo wacho ni odhi kelo security kuonde ma osebedo maonge security. Kai make mana gi kanyo, iwacho ni weche gi kathoth, iyudo ka thuolo bende mara wacho gi te nyalo bedo matin. To koro ka kadhe wacho kanyo ni ka dakika 90 omi inyalo wacho ang'o e thuolo no duto. Weche mag arita kwe, Green Odera kabiro e kaunti ma Kisumu, tie weche go mag Aror kod Kimwarer ma bende ang' waketo kamoro achiel gi gigo duto, nikech magi te kirango gintiere e gwenge go mag Elgeyo Marakwet kanyo. Ka irango gi kendo arita chal mara weche go mag mibadhi marengo ka gi kacha, ka nilieko ni en bende kane owacho ni bilion makama olal, wacho ni no ken 20 nena 7, mano etiende ang'o? Ka irango sani twak mano chiwo nyoro, winje kaka noloso gima notimore Aror kod Kimwarer kachiel kod gigo matimore Elgeyo Marakwet kama oganda wite ngimagi, to bende siasa nitiere kanyo, to nitiere gi ting' mane kaka jalop jatend piny Kenya. Wawinje kaka oloso kaito Green Odera ang'e kwanye mana gi kanyo bang' ka wasewinjo ma. Mentioned the Kimwarer and Aror dams, and you say that as well was cancelled to punish you? That was cancelled for political reasons. For political reasons. Well, some of the allegations that have been made, by the DPP in court is that payments were made contrary to the law. They were not processed through the consolidated fund. That in fact, this was all done to ensure that there were kickbacks, that the government made advance payments, including 11 billion shillings in excess of unnecessary debt to, this is what they're saying, which prosecutors say were to go to, friends and co-conspirators of this scheme. If this is what you allege, are you alleging tonight, Honorable Ruto, that there is a big conspiracy between the DPP, between the courts, and also politically with respect to the Aror and Kimwarer dams that are now in court? For your information, Aror and Kimwarer were signed at the same time with other government projects, signed by the same companies, funded by the same financiers, and they were signed not with me, witnessed by the President of Kenya. So these are not projects that were cooked at night or in some dark corner, right? How come that the only projects that did not go through is Aror and Kimwarer? All the others went through. That's number one. Number two,
Today, the government of Kenya is in court because the contractor, with all those allegations that have been made, the contractor has gone to court to demand payment of another 12 billion shillings. I mean, that should concern everybody. There are also How suspects in court, Honorable Ruto. Pardon? There are also local suspects in court over the matter. Forget about the court matter here. The contractors are in court in London, and the government of Kenya is already replying to the case in court. And they cannot afford to make it public because it's embarrassing. Why did the contractor not continue with the project? Because he was denied the land where to set up the dam. You have not spoken out about the issue in Kerio Valley. You have not said anything about the killings that have been taking place. Like they told you, 150 people buried this year. You spoke about it only yesterday. Where have you been in the last 7 I have months? always been there. In fact, if you go and ask those people in those regions, I have always been present. We have buried many of those people with our own money. We've taken many of those people to hospital with our own money. I have deployed my personal resources to deal with that situation because I know it was a political a political agenda. You know, the withdrawal of the National Police Reserve was really an unfortunate act. But because it was intended to punish William Ruto, you know, never mind that many people lost their lives, is a real tragedy. But that is the nature of our politics in Kenya. Iwinjo kanyo Green Odera kachal koda Fredo Gweno. Wadhir Green kani Kisumo. Green, kiwinjo kanyo ka jalup jatend piny Kenya loso e weche giduto, to gimantiere en ni are higa mane handshake kata mosruok Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta ne timre. Kanye mane chochni chako timore, kendo chochni makamago no chako neno. Kowacho kanyo no osebedo kotero oganda kod omenda mare. Otero omenda mare kaka William Ruto, koso omenda mare kaka jalup jatend piny Kenya. To nyaka sani twak kata duoko mano chiwe weche makamagi iketo gi e pim kata pim machalo nade kerango twak manyoro. Mheshimiwa William Ruto en ng'at moripo watang' go kabisa. To gimomiyo ripo watang' kode kabisa en weche manowacho e debate manyoro no. Nyoro no winje kowacho niya weche mag dam manochung' mag Kimwarer ga Arorgi nochung' nikech nidwaro ni okume ama okum joge. Kendo ni winjo kowacho ne lwenje mosebedo kagore e pinje mag Elgeyo Marakwet, Kerio Valley, mago be ne timre mana nikech sirikal ne dwaro panishe. King'iyo statements go yo makare, to mai ng'at mara osechako pogo ji. Osechako pogo ji e yo mar wan nokotimnwa gigi nikech wan jokoni, to gik moko timre kuonde moko nikech joka jomoko. Mano weche moripo watang' go kabisa nikech mage gik mabiro kelo tulu e pinywa mar Kenya e election mar mwadhieni. Kadhano osechako bedo gi paro, nitiere gik moko manotimre kae nikech ni gibedo punished for one reason or another. Dhano biro bedo ni oikre kata go lwenje madongo. Omiyo weche ilago kawuok kuom ng'at mosebedo deputy president mar Kenya, mosebedo oseserve a position mar deputy president higni ma koro hawo 10. Gin weche moripo ng'i kendo ripo ng'i e yo matut. Kendo kadeber to ripo bed ni security agencies oripo ng'i yoregi mondo kata nitiere atua minyalo kaw ni Mheshimiwa Ruto to ripo kawne nikech mano en tengo communities kendo ikogi mondo gibed ready mar lweny ama mar kelo tulu kapo results ok odhi e yo makare. Mar ariyo, king'iyo kwadok e wach mar Kimwarer ni, nowacho ni gimomiyo contractor nokotieko tich ne en nokomi contractor lowo. Mano nok en adier.
kidhie kaka wan jok mosebedo gi nafas mar ng'iyo weche mag Kimorad dam no, ne waneno ka nitiere kata tich manosechakre kendo nomigi nyaka kuonde manoripo gibed ni gitiye. Shida manobetie ne en niya, pesa moko nochul ka gik manoripo tim ne pok otim. To magi fido e kickback ma wasebedo kwa ywak ni timre e sirikal mar Jubilee government ma wantiere sani ni tenda ichiwo to jok man ga teko dhiro mondo chud piyo kata ka tich pok otimre to kosechud to jok mayudo kickbacks giyudo to contractor dong chien kapod dhirre gi tich to pesa to sechul. Kendo kineno ndalo mane wach Kimorer ga Arod dam ni owuok mokwongo, Mheshimiwa Ruto ne number 1 mar wacho no onge pesa moro no onge pesa molal, to kata ka debed ni pesa olal en mana milion 7 kende, ma milion 7 no bedo insured ma ka tich okotimo to bro duoko. Nyoro ni neno kodum kendo odum tiacha oloko dhogo wacho ni en pok no wacho ga ni pesa no lal to kendo wach manyien mar lowo. Magi weche ma kwabet piny seche mwanono weche kendo jowinjowa nyaka wasiem jowinjowa gigi, nikech nitie jowinjowa moko manyalo neno ne uruma kowinjo gigi to kong'eyo ni gigi gin adier. Kidhi e weche mar insecurity ma Elgeyo Marakwet, insecurity ma Elgeyo Marakwet ama weche arita kwe ma Elgeyo Marakwet ok gin gik manochakre 2017 kane Security Council ong'ado bura na police reservist mantiere gi bunde omagi bunde. Gimomiyo ni mayo police reservist mantiere gi bunde ne en ni ntiere report manowacho ni police reservists gi emosebedo ka igolo bunde margi titiyogo e attacks mag gwenge manie Elgeyo Marakwet. Kendo kineno ne ntiere no otim gi registration kapok oduok bunde e lwetgi. En nyoro noloko ni jogo noma bunde nikech nowach ni jogo bro tiyo kode bro tiyo gi bunde go gone lweny kapo ni oremo kura. En ng'at moro ma otugo koni gi koni mondo yudie jok manyalo miye sympathy vote. To aneno ka sympathy vote modhi yude election moloto election mwachimoni onge kata chiel. Kamano green weche mag kwapendo mana mugike weche mag insecurity mar Elgeyo Marakwet en gima osebedo katimre nikech wach jamni. To ineno ka reports osewuok mang'eny nwa manyuru ni jogi gik ma ginyalo participate mag kelongi omenda moken mana wach dhok. Kendo waneno ka sirikal kata sani kowuoye ntiere an ongoing operation ma sirikal mar national government otero mondo okel arita kwe e gwengego. Mago te Ruto ok ne en oneno mana ni en nomaji bunde mondo ji kik gone lweny. Mano ng'iso ntiere gimoro manopango gi bundnigo. Konyalo paro kamano ntiere gik moko manopango gi bundego mondo tim moneno kok dhi donjone. Erokamano. Mano Green Odera kani Kisumu akele twak bende mana ka watieko. Anga duogo ir Green mondo winj pache mogik nikech chendo moro biro mana bang' kwatieko ma. To koro ka wanya chako kodi Fredo Gweno weche go mag hola mikawe pinje maoko ne olose bende yo moro malach. Mana mapiyo iwacho ni hola ok en gimoro marach. Kaka itiyo kode piny e gimoro ma nyalo bedo ni nyalo kelo penjo mopogore opogore. Weche mag hola ma piny Kenya nego e pinje maoko kaka ne omake odiochieng' monyoro kane oloso kendo twak gi oganda kokalo kuom ute fwambo mopogore opogore. Mano nyalo miyo jo Kenya ranyisi mane. Waiga kumachielo kocha wacho ni onge Wajakoya manifesto ne wacho ni onge golo omenda kata kwayo hola kadipo nokawo telo. Waiga kumachielo wacho ni en obuka omenda manoko to duoki kama giponde. Ruto kani winjo kane twak kaka odhi tiyo kod hola kod gope ma piny Kenya nego. Kapok aduoko penjono we awach gimoro achiel ewi wach security kanyo mogik. Ruto opedho kitandane. To kane opedho kitandane e wach mar security ni to pedhe gi kudho. Koro nyako ninde otandano. Kata kudho chuoye kata chalo nade. 2017 samane weche omoko malich anyalo paro ka Ruto bedo interview gi Al Jazeera samane ombulu okochopo Kisumu ma weche tek obila chielo ji gi bunde to penje to wacho ni mago nombulu ogo maber Kenya kae mago mana militia moko
iwinja militia tene jonjore moko ema okelo tulo Kisumu. Koro bang'e ni winje jumbe matin mokalo kowacho ni IG mapacho ka Inspector General is the most incompetent in the world. Tine maticho tamo mogik. To gigi tete gi system gite samane tiyo ne maber no yie. Koro sani eka koro gigi richo. Koro achiel mano kwanyalo wacho ni obila tiyo maber. To ka gitiyo marach to en otanda meno wuon noloso. Koro nyako ninde aninda. Odwaro ni no pedho otanda no jomoke modwa no nindie. Koro kudho no nyaka chuoya nyaka sani en bende. Kabire wach marola. Mana kaka se wacho ni William no wuoye weche mang'eny kendo no wacho gik mang'eny to gima no wacho onge. Nikech onge gima inyalo pik minyalo wacho ni mae e kaka no wacho. No wuoyo inyalo wuoyo kuom problems. Anyalo biro ka awacho ni studio mar Ramogi kae okane kala marachar, okane kala marateng, okane gik mamoko. But nyaki wach ni mae gima dhi timo mondo mi los gini. Koro no temo identified problems ko wacho ni problems magi gin gik mantie, magi gin gik mane wachako, okodwa wacho maler gima dhi timo kuom hola ni. Adiri mantiere no sigo masani jo Kenya ting. Manyaka nyathi mapoko nyuol mapoko makichne wergi mane imin gi ni gosigo mapek mar gowi ncha iolo gowi okrach inyalo olo gowi lakini gimidhi timo gi gowi no sani e gweng mine mose olo gowi to dhi otiyo gi gope marach oseno kiwalo ute ji sina ne kidhi kawo gowi tidhi medo godo dhako mar ariyo nyaka bi walodi kata puothi nyaka dhi ikawo gowi ni titiyo kode nade gowi kata poko chopo pacho ka to se chame gi e kor yamo. Magi gin gik mane timore kane gine sirikande Jubilee. Koro miyo baden ma Kenya nigodo king'iyo ushuru 60% mar tax michoko pacho ka dhi e weche mag chulo gope. Goche mag chulo gope gi ndalo moko ka ni winjo ne obedo recorded ko wacho ni Kenya nyalo chulo gope ge e yo makare kendo ginyalo explain kaka sirikal mar Jubilee gowi ka gowi mosekawo. Sani iwinjo ko o change tune e campaign kunde modhiye ko wacho ni gowi pek sani Mdavadi bende joine ka giwacho ni Kenya nigi gowi mapek. Ere gima oselokore mana kuom sechegi. Omiyo kipenja kuom strategy mano wuokie maler gima onyalo wacho. Mana ka otieko. Onge gima no wacho. No wuoye mang'eny lakini gima no wacho minyalo kawo kata monyalo wacho ka onge gima ne William wacho. Mana kamano ang' waduogiri wach mari mogik e county ma Kisumo Green Odera. Kotenore kod weche giduto mane jalup jatend piny Kenya olose. Miwane pachi bende kaka okil Kamaloka. Nitiere orak mopogore opogore ma piny Kenya nitiere go koda bengi mopogore opogore e piny mangima kata mago bende mag SGR. Miwane mara pachi kotenore kod orak ma kamago manyaka sani oganda wacho ni pok oneno gi tiwacho gi ni onego bed ni gintiere oko mar oganda mondo negi. E weche mag orak go ma wasetimogo projects mopogore opogore en gima lit ahinya ni magi gik ma osebedo kopand maonge ng'at moro mosebedo koneno. To gima nyalo nyiso kendo anyalo nyiso jowinjowa ni documents lagi gin documents ma sheria wacho no gin public documents moripo bed available kendo ripo bed ni inyalo mi ng'ato ang'ata seche mo okwayo kendo koyie ne odhi golo cost mag printing. Orak gi kaber oripo bed ni giwuok ni igolo gi ama iketo gi accessible ni jopiny mondo jopiny ong'e gik ma giwacho kendo gik manotigo mondo omiwa loans mopogore opogore kaka ne wasebedo kwasekawo. Gima jowinjowa nyaka ng'e kendo ni sani kata kwadhi bwayudo ni loans gi noko kaw e yo makare to gin pesa ma wasekawo kendo osetimgo gik mano oripotimgo moko be nyalo bedo nolal. Gin pesa ma nyaka wachul ne jok mane wakawo pesa kuom gi. Gima wanyalo bedo go geno ni ka ogai mar Azimio odonje telo magi gik mwabro dok mwang'i kendo mondo wari negotiate gi bengi mopogore opogore kod jok mane wakawo loans mopogore opogore kuom gi mondo chudo wa kik bed mapek kaka chudo wa osebedo mapek omono wabedo go pesa mwaketo tenge mag dongruok. Kamano. Mar ariyo katieko adwaro paro ni jowinjowa ni ogai mar UDA kod deputy president madhi yueyo en apuoyo moro ma odhi idho yath oneno lemo to oneno lemo kochiek e yath to ok onyal chopo ne yadhno
koro kalo yadhno kondakre to wacho ni olemo go be num kech ok anyal chamo. Mae sirikal mane en owuon oloso kendo sebetie higni 9 kochamo salary, sani ok onyal lokre bo wach ni sirikal ni rach, to en mosebedo kotiyo. Kanoneno ka handshake notame ne dhi mone tich, gima ne otimo maber ne en no resign e government mondo obed opposition mondo go sirikal. Ok inyal goyo sirikal mitiyone. Mano gima ne waneno ka Jaramogi Oginga Odinga noneno ka tich mar bedo jalup mar ker mar Mheshimiwa Jomo Kenyatta mokwongo ne bedo matek. No resign moketo gik moko piny mowuok mojoin opposition. Ok inyal wacho ni sirikal rach to pod iringo gi security, idake od sirikal Karen, iringo gi security sirikal, itingi gi geche sirikal, gimora mora odi nyaka chiemo michamo kata tishu. Ero kamana inya Green Odera. Mana wadhi koro ka watieko. No nyalo dar. To mogik adwaro oro ywak makende ni jonagi duto mawinjowa mondo giwuog oko gi go kura, giwuog oko gi mar ODM. Erokamano ahinya Green Odera kanie kaunti ma Kisumu, kendo koro watieko mana twak okinyi ma kawuono. Agone erokamano Green Odera, ka agone erokamano bende Fred Ogweno kuom thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Thuolo pod wabiro yudo mar twak mathoth kotenore kod wechegi mag yiero. Pod wadong' gi ndalo 12 pod wabiro nenore chenro mabiro e Ramogi TV. Ndalo pod thoth. Nyakwa Ramogi Jwang', in mane yudowa kacha achiel kachiel e Facebook marwa gi YouTube marwa mar Ramogi TV. Ote bende mayoro mar SMS wadhi somogi nikech mane twak mabende wadhi bedo go e mbaka oromo kod nyawore Joyce Oduor. Kik idhi mabor, ikete mana kae. Ote mayoro sani pod wabiro yudogi. Crop Dan, James Masinde, Engineer Lazaro Kanyambok, Eric Okeo Kizito, Ann Kundu, Okinyi Eric. Wayudo weyo makare kendo ote maru bende wayudo. Riti masani nyinga Cleophas Oluo, chenro nen maru piny mabiro en tedo gi chiemo. Ikete mana ka e Ramogi TV. Omboga sepidho mokalo higa 10. Isewinjo ni loso kode mandas, iloso kode chapat, iruwo kode nyuka. To mboga ni chiela to kisechiele timadho chai tini gi ng'amuseyier. Gini en thieth. Sana kidhi e osiptande madongo to onego bed ni madho nyuka mar omboga. Omboga ni nigi ndhadhu kata gi gigo momedo e dend kendo bedo gotegno.